Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811 *495# to get Our Father. Nyakwa Ramogi negin ji mahombgi ne lach kanegi loso oganda ne chiko itgi bende kama negi kalie weche ne dong matho Luna nigo kot kamoro kachacha nogoyo asa modwa wacho to go kot to jibiro te Luero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade Igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Nyakorom gajuango sechopo kanyo saa 12 mar okinyi. Okinyi majaber chien tarik 17 dwe mar 7 higa mar 2024. Gweng' mintiere geno mara ni ochiew yo makare bure ka wachio gi nyidho makoni kod kocha kanyakla kod koyo dong' wantiere dwe mar 7 kaluwore kod ote mabende nokornwa kanyo gi chal mar kor lwasi. Kokamano harwaki ni machiegni bed kodwa chenro mar okinyi makawuono mabende biro bedo karumo saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ngao. Oyaore Nyakora Giajuang kamora mora ma intiere okinyi makawuono ichiew nade kendo erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV e tudri kodwa e chenro mar opiny kaachiel kod mano mar mbako romo. Bed kodwa nyaka giko. Nyinga Joyce Oduor. Joyce Oduor ichiew nade? Achiew maber Sharon. To bogoi kaka ogoya. Anachiew maber. Obila mana matin. Kata kamano wago ni Nyasaye erokamano nwaneno odiochieng' makawuono. Kata kamano Sharon apenje odiochieng' manyoro be ni winjo yiengni kata tungni mar piny matin. Parania an gigo no kawinjo. To nan mane ot. Ana ka banya neno mane mbui ni yiengni mar piny otimore. Kata kamano anto no kawinje. Anto na winje Sharon nobuoga makoro akiani na wuog akiani an na bedo confused. Akiani awuogo oko awuoge ot aringo oko kosa tim nango. Kata kamano ne en yiengni mar piny mane wacho ni magnitude mare ne ng'eny ne pek ahinya kata mapoko ne pacho kae kalure ni en gino manyalo buoko chi nitiere jomoko mane owuok nyaka e ot ka giringo oko kalure ni nikech ka in e apartment kacha ikia ka ot dwagore piny nikech kibedo tinno maka mesa yiengore karana natimago sechego nikech an kana dhia ng'io simba mag ong'we yamo aneno mana mbui aneno e groups mopogore mag WhatsApp na nitiere yiengni mar piny wane monyalo tho bas kapok gik motimore. Aya kata kamano jolony weche science nyalo nyiso ni ang'o mano timore omiyo odiochieng' manyoro ne wan no yiengni mar piny. Kata kamano odiochieng' makawuono wago ni Nyasaye erokamano ni wachopo ka mar tayo Nyakora Giajuang e chenro mar opiny kaachiel kod mbako romo dong' wamigi line up koro. Mana kama Nyakora Giajuang mana ka pile waiko ni chenro ma iye lach mantiere kod puonj bang' ma adhi bedo kamiyi weche manyien bang'e nonro mar gazet idhi kelni kanyo kod nyawadwa Joyce Oduor. Joyce aneno ka mana The Standard emoseyudo. Gazet mar The Standard montiere godo kayo okinyi makawuono manga bed kaledho ni Nyakora Giajuang otudore kod ng'anyo mano timore odiochieng' manyore bombe mopogore ka nyaka sani koro wacho ni nitiere counties mago maderom 23 mane rowere mag Gen Z owuok oko ka koro gidwaro ni tend counties makamago
chiwne gi ler ewi kaka gisebedo ka gitiyo. Aneno ka gazedni mar The Standard opedho moko kuom counties ma odiochieng' manyoro Gen Zs ne otemo mar mondo mi ochope apise mag counties ka koro gidwaro ler. Bende aneno ka giketo kae gino ma koro jo Kenya nyiso Ruto no bio ket maino e kinde mobro bedo ko yiero jotend migepe manyien e pacho ka. Mago kachiel kod mamoko ang'ena bo bedo ka lidhe gazet mar The Standard e kinde mobo chope nonro mar gazet to boyudo ka gazet mar Daily Nation osechopo. Bende abo bedo ka lidho ne Nyakwara Mogi Ajwang' achiel kachiel okinyi makawuono. Bang'e abo bedo ka tayo twak mokwongo. Ng'anyo en marang'o nikech wang'eni ng'anyo mokwongo ne en mano mar kwedo paro mar chik mar omenda. Ng'anyo ma sani ma koro waneno ni ero koro iketo counties tesre. Jomoko bende koro yango ni jomoko bende koro dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto wuog e telo. To kaluwore kod katiba ma pacho ka bende mano nyalore. Mane momiyo abo bedo kod jal mawuok e riwruok ma ochung' ne keto kwe pacho ka e rawera. Kachiel kod okil ging'iswa ne to ng'anyo ni en marang'o hie. Nikech mane penjo ma bende osebedo ka penjore mbuyo odiochieng' manyoro ni neno kata mana ka penjo ma bende moko kuom oganda penjore ni e kind thuolo mokwongo ni sundo piny owacho ma jatend piny Kenya no biro gi lokruoge mopogore opogore. Sani koro en marang'o. Kata kamano odiochieng' manyoro waneno jokuoye. Analuongi jokuoye kata mana jomaundu ma bende nokawo okenge mano mar rocho ohendni mago mag ji. Gwenge ma Kitengela ni en achiel kuom kar chiemo mong'ere kaka Chicken Inn ma bende ji nodonje mokwale. Ni neno gas station kar logomo mar Rubis na gidhi magikwale gas e kin mamoko. Kata kamano hang'eni ng'anyo mar odiochieng' manyoro bende nokelo thoye mopogore opogore. Joyce kopogore gi mano na nitiere jafwambo ma bende nohinyore mawuok e od fwambo mano mar Media Max. Hang'eni dhi bedo kod welu ma bende kata mana japiny maneno wasane. Ng'anyo masani iwacho ni en mar sundo piny owacho kanyakla kod sirikande mag gwenge. To chutho gidwani jatend piny Kenya ogwetao. To bende wang'eni kaluwore kod kuo ma bende waseneno ka imonjo kata tesende logo mauta kachiel kod magawa mopogore opogore. Nyalo bedo ni nitiere jomaundu ma koro donje ng'anyo ma kama ma koro gitake advantage. Gineno ni ji owuok oko e ng'anyo e koro wambe wawuog oko wakweli. Gino ma ok ne kare ahinya. Ang'eni mago duto abo bedo ka twake. Bang' mano tang'ene twake chenro mar mbako romo ibo bedo kitayo. Kata kamano wang'eni kawuono en chieng' tich adek obo bedo kwa yudo chenro mar tedo gi chiemo kod jaelieta bang'e to chenro mar mbako romo. Nyakwara Mogi Ajwang' mbako romo nitiere kod kidienje ariyo. Mokwongo en chal mar fwambo weche ma bende biro bedo kwa luoni duto te ma bende biro bedo kiyudo e weche magwa manyien. Kopogore gi mano twak marwa bende wapenja ni koro ni piny Kenya ochomo kanye. Dong koro wase twak mokwongo kisepenjo ni ng'anyo masani timo en marang'o. To koro twak mar ariyo ni piny Kenya ochomo kanye. Nikech nyaka sani waseng'eyo bugni mantiere e piny owacho. Okong' mondo onge jotend migepe attorney general bende onge kacha pod isundo piny owacho ni ok wadwa ng'ani. Neneno kanyo ywak ma bende moko bende wacho ni ok gidwaro jatend migepe mano Musalia Mudavadi. To bende par ni IBC bende pok ochung' commissioners mage mago nyiso nang'o. Kata ka ji dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto gwetao ko gwetao ma onge duol matayo weche mag yiero piny Kenya bo bedo nang'o. Mane penjo maduong' emomiyo penjo ni piny Kenya ochomo kanye hadhi bedo gi jonon siasa Nyakwara Mogi Ajwang' chakre saa 3 nyaka saa 5 mar onyango. In bende kwa weyi oko nikech in e wang'wa emomiyo ni wantiere ka. Ioronwa ote lai mago magote machuok karede ka uchiel nono. Mbui mago mago ganda moriwo Facebook, X, Citizen Digital kanyakla kod YouTube yudo wa achiel kachiel gi nying mar Ramogi TV. Tudri kod mbui maga anowuon Facebook, X, Instagram iyuda gi nying mar Sharon Ng'ao. Nyakwara Mogi Ajwang' an bende nyalo tudri kod e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Bed kudo nyaka giko nikech ma en rupiny. Mokwongo hoithond weche. Pesa ya mbolea ilienda wapi? Hawezi vuta na wakwezi cotton free. Gen Z power. Ni kutuumiza, anatuumiza badala ya kutusaidia. Someone who is carrying her tools of trade. We want to know, was she a goon? Was she breaking into any building? Ni ngumu sana identify kwa sababu washakuwa mifupa. I also take into account the anger and the emotions on the members of the public surrounding this case.
Nyakorongo jonka moromoro mintiere dakika inaboro tok sa 12 mar okinyi machiegni weche manyien nyinga Sharon Ngao. Rakruok ne obedo matek e kind jong'anyo kod obila e bombe mopogore opogore pachoka kendo kelo nek mar moko kuom jong'anyo. Buore Nairobi ng'at achiel owito ngimane wang' apaya ma Kimathi e kinde mobila ne rakore kod jong'anyo makwedo tend ker William Ruto. Ywaruok mapek bende ne okwako wang' apaya ma Moi Avenue kama ji mohewo 10 ne oyudo hinyruok mag magina. E rakruok makamano obila ne odiero iro malongo wang' ne jofwambo mag Citizen TV kaachiel gi jotuo mane yudo thieth e klinik moro e bath apaya ma Moi Avenue. Jafwambo marwa mar siasa Chris Awino na nitiere ng'anyo. Mae e kaka weche ne chalo e chuny boma maduong' ma Nairobi chakre okinyi nyaka odhiambo. E wang' apaya ma Moi Avenue, Tom Mboya Street kod Kimathi Street ne en chuny lweny kind rowere kod obila mane okwor kalo e chuny boma maduong' ma Nairobi. Gwandruok makamano ne okawo ngima rawera achiel bang' obila chiele kod magina e wang' apaya ma Kimathi Street, kata odoko ni obila osebedo e nyong'ong kuom jumbe 3 mokalo e wi tiyo gi teko mathoth e kinde rakore kod jong'anyo. Mabiro bang' ji mohewo 40 wito ngimagi e pacho kae mangima e kinde ng'anyo ma kwedo paro mar chik mar omenda mar 2024 kod jatend piny William Ruto. Timbe majendeke mag obila oyangore kuom thuolo machielo bang' obila wito iro malungo wang' e jafwambo marwa mar Citizen TV Emmanuel To e kinde mane ochano lero jopiny chal mar weche e chuny boma. Maen ataro mar chik ma omiyo ute fwambo ratiro matayo tijegi e yo ma ohuyanga. Gi wang' teko, obila bende owito iro malungo wang' e klinik moro e wang' apaya ma Moi Avenue kama joma ne oyudo hinyruok mag magina ne ochwal mar yudo thieth. Rakruok mar obila kod jong'anyo e wang' apaya ma Moi Avenue ne oweyo ji mohewo 10 gi hinyruok mag magina kama e kwan mane owuok kar sa 8 odiochieng'. Mopogore gi chuny boma, arita kwe bende orid e alwora mar od bura mamalo, doho mamalo mogik, apis gavana ma Nairobi kod karomo maduong' mar KICC. E odiochieng' mangima, arita kwe ne ong'aw malo e chuny boma maduong' ma Nairobi kaka okenge marakore kod jong'anyo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorongo jong jafwambo mar Media Max Wanjeri Kariuki dhi nyime gi yudo thieth e od thieth ma Valley Hospital Nakuru. Toko bila goe gi lisasi kendo toko bila goe risasi kinde ng'anyo mane obagi gi jopiny e boma ma Nakuru. Kariuki nogo bunde kane ne chenro mar fwambo weche mag ng'anyo no. Komachielo rakruok no muoche kinde jong'anyo mago mag grube 2 mopogore opogore e kaunti mano ma Kericho. Jafwambo marwa Simfres Okinda miyo ler mar wachno. Maandamano yaliyopaniwa ng'anyo manopangi ni bedo mar kwe boma ma Nakuru kendo manochakore kar saa onyango nolokore ywaruok mapek e kind jong'anyo kod obila e apaya ma Kenyatta Avenue. Jafwambo mar wang' jowi mar Kameme Wanjeri Kariuki en achiel kuom jogo manochiel gi magina kod obila. Gima mako dhoke ni Wanjeri Kariuki norwako lewni moyiedhi mayange kaka jafwambo kendo ne riko chunge bath apaya. Duol mar MCK kaachiel kod riwruok mar Okinde LSK okwedo obila kuom tiyo kod teko mathoth e kinde ng'anyo gino makoro kelo hinyruok nyaka ne achiel kuom jofwambo. Someone who can be identified, someone who is carrying her tools of trade. We want to know, was she a goon? Was she breaking into any building? If she was, let that building be identified. Was she attacking any other peaceful Kenyan? If she was, let that person be identified. We are going to take this matter seriously. We are going to work closely with the law agencies. It was easy for this officer to identify this journalist, but this particular rogue officer thought it wise to focus his energies on our member, which is something that we really want to condemn. Komachielo ywaruok mapek nomuoche kind jong'anyo tieng' diriyo e kaunti ma Kericho. Kopogore kod jong'anyo mag Gen Z mane ng'anyo mar kwedo telo marach e bwo gavana mar kaunti no, nitiere rowere group machielo maliekore ne or kod tend kaunti no mar rakruok gi jong'anyo. Tukipanga kuulizia gavana ile maneno yenye tunataka tufanyiwe mahitaji zetu kama watu wa Kericho County. Kuna wale wenye wamenunuliwa na tunajua ni nani amenunua nani, na hii watu ni watu wisi wa hapa. Ni watu wenye wametolewa mahali pengine hatujui, na kama alikuwa anakuja kufanya kitu mzuri
mbona wameficha uso zao, mbona wamevaa mask. Grup achiel mar rowere yango ne gene ng'anyo mamuol mar kwedo telo marach e kaunti no e bwo gavana Eric Mutai. Na tunataka tukuambie gavana, ulituambia hii machine ya chai itatoka. Hiyo ndio swali yetu tulikuwa tunataka kukuambia. Ile machine ulikuwa umesema utatoa, ukatoa. Ulituambia tutakunywa maji kila sehemu, hatujakunywa. Ukamwambia sisi kuna kazi kwa vijana mtaani, mkaenda kukula pesa ya vijana. Sasa sisi kama wanabiashara wa Kericho hii hatuja enjoy serikali yako ya county. Hata wewe unafaa ufute cabinet yako yote waende nyumbani. Tunataka tumwambie county commandant, kama umekosa kufanya kazi ya serikali, mpaka watu wenye hatujui wanatoka wapi ati wanatembea na rungu katikati ya town. Kazi yako kama county commandant ni kazi gani? Kata kamano grup machielo osero rowere mang'anyo ka giwacho ni joma ok mor gi telo masani oritiero mar 2027. Kama utaki governor, utaki senator ama mbunge wa Kericho County, ungoja wakati wa 2027, wakati wa uchaguzi ndio upinge huyo mtu ambaye umtaki. Watu wanachoma mali ya watu. Sisi tuko hapa tukichunga, tunasaidia leo na maskari. Hata tumeambia askari wakae kando, sisi tuchunge amani. Rowere mag Gen Z osingo biro medo ng'anyo nyaka gavana winji wakgi. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Nyakoro mwejon kama chielo ng'ata chielo owito ngimane bang' magina make e kinde ng'anyo mapek mane obagi e boma ma Kitengela e kaunti ma Kajiado. Rowerego ne omuomo modonje magawa moko mago kuonde logo mauta magichwe gi ketho mwandu. Jafamo marwa Walter Nyambaga ler mathoth. En ng'anyo mapek motwere mokalo ka obila kithni kod rowere mane owuok oko mar kwedo telo magikoni tayo Kenya ka e yo maok ni kare. Ka ema magina omake ng'at achiel kendo wito ngimane kanyo. Ma ne omedo kelo ichwang' kendo rowerego lora paya ka girakore kod obila. Kwa hivyo tunaweza omba mkubwa wa polisi watulinde kama hii kila siku. Tukitokelezea maandamano tupige tear gas, tusiwawe, tusipigwe risasi. Rowerego omwomore kendo donje magawa moro mar bulo gweno kanyakla kod gwen mowang' miluongo ni Pizza Inn kendo chamo e chiemo mane nitiere. Pizza Inn ukiangalia vizuri wameingia uko ndani wakaiba kila kitu. So hawa watu si watu wa Kitengela, haswa wanatoka mahali zingine. Kata kamano, moko mane ojuki ka yuomo soda mane gigole bakra ne orodhi ka bund tengo kendo tony tho e lwet weg johala. E bath magawano en tesend logo mauta mar Rubis ma bende rowerego ne odonjo kendo tayo njore kendo ketho gik moko ka moko to ne olal miro kod agulu mar muya mag tedo mag gas. Gino ma meneja mar Rubis bade ma Kitengela Saddam Hussein wacho ni okelo lal moingo milioni 3. Leo walikuja watu wengi kama rende, so walitupiga mawe, sisi tulikuwa hapo. Sasa kutupiga mawe ilibidi sisi tutoroka because there is a lot of force, like 1,000 people wanakujia. So wakaingia kwa ofisi ya hadi wakavunja, wakafanya vile wanafanya. Estimate of loss ukiangalia hii side yote Rubis hiyo 1 million nasema ni Rubis pekee. But ukiangalia estimate paka huko chini yote we are looking at like 3 million because Pizza Inn pia everything. Kwangu wameiba gas. Unaona gas cylinder, gas na loops. Ofisi yote huko ndani. Unaona ofisi vile imevunjwa. Huko yote everything. Wacho no serikal mondo med kwan magobila mathoth. Kaluwore ni duka maduong' mar mwandu mar Eastmart mabende gigeto mar donje kendo lodhe mwandu. Kata bang' medo bila mago fwamb kich mane ochopo kod Subaru mamoko 5, rowerego oniano mar chopo e jela ma Kitengela kendo gonyo jojela. Kata kamano, weche obedo mapek kendo gola puth njiri kage ywago tiendagi machama tuoni. Mimi kama Gen Z nimemaliza shule miaka 2 na bado sijaingia kampo. Huyu jamaa hakuna majob. Huyu jamaa amekuwa akitudanganya. Huyu jamaa alitudanganya akiingia pale utapata makazi. Huyu jamaa anafaa anguke nayo. Huyu jamaa hata kama amevuta hao masiezi, tunataka Linturi akuje aeleze pesa ya wananchi imeenda wapi. Nimeapply kazi kila mahali, nimetuma CV, hakuna penye naitwa. Mimi nimesoma nikamaliza form 4, sijaipata kazi, nimehangaika. Ruto hatufai kazi, Ruto must go. Kae kindego bende gigeto kambi maduong' mar EPZ tok temo donje tesendo bila kod apisi mar chief manege donje ng'anyo mokalo ma kawuono
to ne olwar e lwanda. Magi timore ka e counties mamoko mag Masa mar Kenya kaka Karatina to kod Nyeri, kanyakla kod gwenge mag Kiambu bende ng'anyo ne otwere mapek mar sundo sirikal. Kalore kod chal mar demonstration kata ng'anyo mano mosebedo ka dhiyo nyime no ka koro chuno mondo mi obila med mondo mi otem konyo chenro makende mar rido chal mar arita kwe kinde ma oganda osebedo ka ng'ino ng'wech kod obila giendi ka dwaro ni mondo oyak mwandu mag jopiny. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Kitengela, Kajiado County. Nyakorongo jonko pogoro gi mana michal mano mar ng'anyo modichieng' manyoro e counties ma Nyanza. Ng'anyo mar kwedo piny owacho bende ne odhi nyime e counties ma Kaluo ka Rowere. E counties go ne wuok oko mar riwore gi jowetegi e medo sundo piny owacho mondo luwre gi dwaro margi. Kaka jafwambo marwa Ali Abich lero, ng'anyo ma kamago ne otim e yor kwe mopogore gi ng'anyo mokalo mano kelo rakruok mapek e kind jopiny gi obila. Rowere mag jinsi e counties mopogore ma Kaluo ne owuok oko mar bago ng'anyo mamuol mar kwedo sirikal ma jatend piny Kenya William Ruto. Ng'anyo mane rocho chenro mag ohala kod yore mag wuoth kuom kinde kaluwore kod luoro mane nitie. E kaunti ma Homa Bay, rowere ne ochako chokore kuonde mopogore e boma ne okinyi ka giikore mar riwore kod jowetegi mamoko e ng'anyo mar kwedo piny owacho. Kamano rakruok ne obedo kind rowere go eko kod kweth rowere moko mane cherore e boma ma Homa Bay ka gitemo thiro mondo ng'anyo ma kamano kik ne dhi nyime, kendo rakruok ma kamano ne oweyo ka nyamburko mane giseyo ni oting'o rowere go eko ne otogi kite. An kaka jotenzi ma Homa Bay watamore ka okiyapo mondo kik ji ng'any lakamore telo marach kendo ji nyaka chung' tir mondo otung' gi ratichgi mar adier. All the youths, all the Jansis, all the Jansis, we are urging you to come, all of you to come together so that we fought for this. Rowere go ne oramo ni gibi yie mondo twak obedi ka giwacho ni twak mosebedo ka dhi nyime pachoka mana jotele mosebedo ka winje ber ka jokanya to dong ka inyore. Ne oluong bipartisan talk. Bipartisan talk iyudo ka sitting allowance kende nen siling 300,000. Nyisa anena result mane owuok mar bipartisan talk nyaka kawuono ok wang'eyo. Owe wati tijwa kaka youth. Nikech ma nation wa ok nation kia leaders. E kaunti ma Kisumu, rowere ne ochako chokore okinyi ma kawuono ka gibago ng'anyo mamuol kochakore Kondele nyaka e chuny bomano. En ng'anyo mane rocho chenro mag ohala kod yore mag wuoth e boma ma Kisumu ka obila ne otiyo giro malongo wang' mar keyo jong'anyo go. Nwaneno ka teko noserumo ni jaduong' ni to baba nwaneno ko odwa miye stro gi pi mondo omed modho, omed dhi mbele gi gweyo mabe ok wanyal yie. Koro mokwongo kabisa wadwa nyiso baba ni gima no otemo wuoye about to mano wacho mana mare lakini part marwa wano kwan kode. Jana waliwa tu kware na wakasema ni watu gani wao vijana kware ati kijana mmoja. Hiyo ni uongo. Serikali shuka. Kisumu tuogopi. Jenzi oe. Tunasema wenye waliwa kupale kwa kwari. Mimi namwambia justice ifanyike tupate justice. Jong'anyo go mano tingo bandera mar piny Kenya kod andike makwedo piny owacho ne ochomo kar jot mar jatend piny mani Kisumu kama ne giromi gi obila mabende ne ogeng'ogi. An gima neno ni rach gi sirikal ni baba an sani kata kaber okanya dhi school bwana. Okanya dhi school ka winjo nyen kata kamana kadhi ponjo tima kata mana tich mitimo ni en 200,000 na gol kanye. Wawinjo matek. Gik manwanyieo bana gidao malesa ni bana gigo shoot bana. Life noma bana an mane gima nyawacho. Damano wuoga ka nogolo jogogo en bo soya yien ko pudh tiende nyiso ni yien joso dong mayor koro gimone baba ne wuone ni ji nyawuoyo onge. Bende kaunti ma Migori, rowere masanja mane owuok oko mar bago ng'anyo mamuol ne okodi na paya kata moke mach kaka yande ne kinde ng'anyo mokalo. E daraja ma Migori rowere mane owuok oko ne oneka tugo picha jowale chunya paya ka giramo ni onge twak mabiro dhi nyime e kindgi kod jatend piny. Jopiny ni endara suguli madhi mbele malung'unge. Watimo ma kwanyiso sirikal ywakwa kaka joma tindo manyocha wasebedo kwanyiso gi chien kocha. Koro rito ni mondo obedie tim mano pok waneno ka gitimo. Wan kata mandamano moketo wagoni ok wadwa ten mochuno wangi mandamano. Kaka king'iyo Migori kaka wuono kwa wang' ndara. Watemo ni mondo owinj wachwa. Onge gimoro amora mwanyalo timo ni en mana ringo ng'wech koni gi koni ni kwa wuok ni wadhi tich en mana ng'wech.
gik mwawinjo ki Ruto president wawacho gik mok nyal konyowa. Pek mar ng'anyo makamano to ne okone e kaunti ma Siaya. Ali Abich, Ramogi TV. E kaunti ma Mombasa ng'anyo nochakore e yor muolo kama rowere manore gi oboke gi bandera mar piny Kenya ne owuotho ka kudho firimbi to giwer ka giseyo jatend piny William Ruto magidwani ogwetao. Ng'anyo ne oduogo lokore apaya ma Jomo Kenyatta bang' obila temo geng'o ne rowere mondo kik chopi alwora ma Sabasaba. Rowere bende ne oketo arita mar neno ni onge mwandu ma iketho gi jong'anyo. Onge ng'ama ne omaki kata mano hinyore ng'anyono. Don't need a dialogue to post intern doctors. We don't need a dialogue to stop, to arrest the killer cops. We don't need a dialogue to resume the school feeding program. So please stop telling us that you need a dialogue. Secondly, we are saying that Mudavadi should go. Mudavadi must go. And thirdly, we are going to say, Atuoli, please, you have served in the Moi regime. You have served in the Kibaki regime. You have served in the Uhuru regime. You are serving now in the Ruto regime. Please kindly vacate the office for a young person to take over Kotu. If there's any politician who is gaining with this Mandamano, please let him stop and shame on him. We are not going to destroy anyone's properties. We are peaceful. La kwanza ni overtaxation ambayo inaletwa na odious public debt. Tunasema hivi, kuna deni lilichukuliwa ambalo halikufika Kenya. Tunasema kama wananchi wa Kenya kwamba lile deni lifanywe forensic audit ndo tuweze kujua ni ngapi zilifika kwetu na zilifanya nini na nini na balance ambayo imelipwa na ile imebaki. Kopogore gi mano ji ariyo ne onegi gi obila e ng'anyo mobagi Kibwezi e kaunti ma Makueni. Ka Kitengela bende ng'at achiel ne onegi gi Magina. Ng'anyo mane chuny boma ma Nairobi bende doyo ka ng'at achiel owito ngimane kata mane obila onego. Matimore ka nonro mar riwruok makedo ne ratich oganda Kenya National Commission of Human Rights yango ni ka chop wuok tich mano odiochieng' manyoro ji 50 osenegi e ng'anyogo makoro osetieko dwe achiel chakre ne chaki. Nondo bende yango ni ji 59 oseteki kendo molalgo ka nyaka sani pok owinj ndachgi. Jafwambo marwa Judith Omondi gi ler mathoth. Dwe achiel rumo nyaka ne ng'anyo mane chak kod kweth mag rowere mag Gen Z chakre yanga e pachoka. E thuolo ni duol makedo kod ratich oganda Kenya National Commission of Human Rights ogolo lipot mayango kwan ji ma osekalie midhiero ma opogore nyaka ne ng'anyo go chakre. E ripod duol ni maromo ji 50 osewito ngimagi kochopo nyoro wuok tich nyaka ne ng'anyo chakre e pachoka. Ji 413 oseyudo hinyruok ma opogore. Ji ma osendhi kendo lalgo e ataro mar chik ochung'nie 59 ka ji ma osechwalie tisendo bila ma opogore to gin 682. E kwan ji ma osewito ngimagi, kaunti ma Nairobi man kod kwan mathoth mar ji 21, Uasin Gishu ji 4, Kisumu ji 3, Mombasa ji 3, Kajiado 3, Nakuru 3, Laikipia 2, Narok, Siaya, Homa Bay, Nyeri, Bungoma ekin mamoko osewito ng'at achiel. E oboke mar duol ni, gikoni ji mane odhi ataro mar chik kendo timo maundu kama oriwo bila owinjo chwalie nyim doho kendo kawnegi chik mager. Juma ma okalo nyicha piny owacho chako golo ringre e bugo makware. Duol ni koni nyaka sani giseyango ringre 10 gi kwede mokalo nek makamagi kendo e obokegi gidwaro mondo mi piny owacho tim nonro makare mayango gima omiyo ne oneg jogo gi kinde mane onegie. Bende gidwaro mondo nonro e wi tho mar jogo timie e yo mar adieri kendo ayanga ka bende gikwayo piny owacho mondo mi jopiny thuolo mar timo nonro mar DNA mondo kik ringre moro amora lal e anyuolagi. Motelo ne chako yudo ringre e bugo makware, ringre rawera matin ma jambalariany Denzel Omondi bende ne oyudi e bugo moro Juja. Ka koro penjo mar jopiny to eni bende giyudo adieri kowuok kuom piny owacho e wi ringre ma ikwanyo e bugnigi. Judith Omondi, Ramogi TV. Kopogore gi mano, riwruok mar Ford Foundation bende kwedo wach manyo wachi gi jatend Kenya William Ruto ni gine megisigi bedo ka gisiro ng'anyo matimore e pachoka e yor omenda. E ote mogol kod riwruogno,
Ford Foundation wacho ni gisiro okenge duto mag jo Kenya manyo ratiro margi e yor kwe. Riwruogno wacho ni gichiwo sir ne jokedne ratich oganda ma ok onindo nyakonchiel kendo matayo chenro magi kaluwore gi dwaro mar chik. E wi mano, riwruogno mako chung' ni ok gisir ng'anyo mag kwedo paro mar chik mar omenda manyocha okelo liet e pacho kae. Jal ma itudo gi nek mar oganda ma osebed ka yudo ringregi e Kware mantiere Mukuru kwa Njenga e kaunti ma Nairobi mong'ere kaka Collins Jomaisi odiochieng' manyoro nochwal e doho ma Makadara. E burano yangore ni kweth matimo nonro okwayo kinde malach mar dhi mbele gi timo nonro e wi nek makamago. Kaka Lydia Okeo lero, doho bende ogolo chik mondo migeng'ne kuom thuolo mar ndalo 30. Lydia Okeo nigi ler mathoth. Achich mar nek mar oganda ma osebed ka ikwanyo ringregi e Kware ma Mukuru kwa Njenga e kaunti ma Nairobi nochopo e doho ma Makadara. Jagono ma ong'ere kaka Collins Kalusha no omaki tarik 15 dweni ka itude gi nek mar oganda mano kwany ringregi Kware ka bang'e no fulo ni osenego ji 42. E burano, Jomin Buche oyango ni tarik 26 dwe mar auchiel nyan moyangi kaka Josephine Mulongo no lal kendo nyaka kawuono pok oyude. Chieng' manolal no wachore ni omenda moko no gole account mare mar bengi mar KCB kendo no kete simba chijno man kod kadi mondik gi opande ma ok mara chijno. There was a considerable withdrawal of money from Josephine's KCB account, and which was shared as proceeds of crime with one of the respondents' numbers registered with another identity card that does not belong to him. Jotim nonro ko thuolo mandalo 30 matimo nonro mathoth e kinde mar ringre ariyo kuma boro sayange gi familia magge. Your Honor, will require 30 days, those 30 days, so that we are able to conclude the investigations while the respondent is in lawful custody. Kata kamano, okinda chijno John Maina ne okoyie gi wach makamano kokwa doho mondo mi owe achijno thuolo kaluwore ni nyaka ne make osesande kendo ngimane ok ni maber kana odwaro mondo mi gole odhi oyud thieth. Whereas the investigation officer and the prosecution have the rights and leeway to conduct investigations, of which we do admit, my client under Article 50 has a right of fair trial, and they cannot have all the time they wish in this world. Jomin Buche kata kamano yango ni jagono kringo malal kabende owacho ni oganda nyalo podho kuome gi mirima kaluwore gi kit ketho modonjnego mar nek gino manyalo keto ngimane kamarach. Bende owacho ni jagono ne ok osande kaka okinde lieko. The investigating team is still pursuing other witnesses or other suspects who are still at large and who are close associates of the respondent, and therefore releasing him before the conclusion of this complex investigation will not only jeopardize crucial evidence, but also intimidate potential witnesses. I also take into account the publicity this case has attracted, the anger and the emotions on the members of the public surrounding this case. Okinda chijno wacho ni nyaka sane onge bura malong'o ma osepedhie doho no ka Jomin Buche to wacho ni ok nyal we thuolo kaluwore ni kideko madhi mbele gi nego oganda kaka osebedo ka otimo. Much of what has been adduced before this court is just mere speculation and apprehension. Ringre oganda mano kwany Kware imed timne gi nonro mar DNA e kinde mamoko kuom familia chopo yango jokegi kar kano ringre ma City Mortuary. The investigating team has scheduled to conduct other police procedures which include but not limited to fingerprinting, DNA sampling, identification parade and statement recording. Burano ibiro winj kendo tarik 16 dwe mar aboro ka jang'ad bura Irene Gichobi oyiene apis okwach kich mondo mi ogeng'ne jagono kuom thuolo mandalo 30 matimo nonro ewi bura makamano. Lydia Okeo, Ramogi TV.
Nyakoro Mgajuang dakika 30 tok saa 10 mar okinyi gi report mar Lidio Keyo bende makelo giko mar weche manyien okinyi makawuono na wacho ni nyalo oronwa ote hinyiswa ni luo chendo kin kanye gweng ma intiere ochiyo nade hanno ote opogore mbui magwa kaindi ano Vitalis Ochieng wodige mkarari wacho ni yawre uru Sharon wan wacho maber kendo intiere chenro kaka pile wacho ni gik matimore Kenya koro kine kamori wacho ni Gen Z ohore mondo gine ka Ruto timo lokruoge kendo giwedhe ndara kinego ginono kamacha. Kopogore gi mano Jason Ogweli wacho ni winjo makare kintiere county mano ma Kiambu. Otieno Wodo Juongi wacho ni ne wakintiere CBD Afya Center. Wacho ni Ramogi TV ler kendo rieny buore Nairobi. Gabriel Odalo himena ni ote mari kintiere Masalani Garissa County. Fibio Lielo anino ote mari kanyakla kod Odiga Brighton. Mabendo wacho ni pinyoru makare higoni Nyasaye erokamano. Nyakoro Mgajuang weka yo matin nyabodo Jose Duoro osekre mar kelo ni nonro mar gazeti. Kete mana Ramogi TV. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende, magin godo to bedo ohala makelo negi pesa. Kendo, ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Watimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Watimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ikri ne wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main to chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod jailieta. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu.
Nyakwaramogi Ajwang' machiegni nonro mar gazet Okinyi makawuono matayi nyinga Joyce Oduor. Antiere kae kod jafwambo mandiko ne gazet mano mar Business Daily mano Boniface Otieno wadakawo thuolo makende mar mondo mi wanon ni gazet mar The Standard kaachiel kod Daily Nation Okinyi makawuono mondo wami siso mar ng'eyo gigo mantiere gazet mango mori Okinyi makawuono inyalo dhi nyiewo ibed piny isom e yo makare. Oyawre Boniface, ichiew nade Okinyi makawuono? Oyawre ahinya, achiew maber Okinyi makawuono. Ageno ni bendi chiew maber kendo agoero kamano kuom gwel makende mondo mi watwag gi Nyakwaramogi Ajwang' Okinyi makawuono kwalidho nigi oboke achiel kachiel kowuok e boma ma Nairobi kae. Machiegni nonro mar gazet Okinyi makawuono. Nyakwaramogi Ajwang' mana kaka iseneno mane wendo mantiere godo Okinyi makawuono mar mondo mi walidhni go gazet Okinyi makawuono, gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard. Wach magimiyo peka en kotudore kod ng'anyo ma osebedo kwaneno kadhi mbele pacho kae, ng'anyo mar sundo sirikal mar Kenya Kwanza. Kata kamano Boniface, adwa ni wachak kod wach mantiere it gazet mokwongo mano mar gazet mar Daily Nation Okinyi makawuono. Daily Nation sani koro menyo thoe moseneno nyaka ng'anyo chakre e pacho kae. Nyaka sani koro gindiko kae namba 50. Matiende ni nyaka sani nitiere ji 50 rowere mosewito ngimagi kaluwore kod ng'anyo mosebedo e pacho kae. Kwanyalo mana ng'iyo nitiere moko kuom pichni mag jogo mosewito ngimagi magiketo kae. Nitiere moko magin nyaka nyithindo matindo ahinya manowito ngimagi e kinde ng'anyo mano mar sundo sirikal mar Kenya Kwanza. Nyaka sani koro iwacho kae ni landmark death toll nyaka mane obedo odiochieng' manyoro ka iwacho kae ni nitiere joma gin nyithiji kaachiel kod nyiji, owadgi gi ng'ato, nyamin gi ng'ato, osiepe kaachiel kod jogo ma ji ohero mano wito ngimagi e kinde mag ng'anyo mosebedo kwaneno e pacho kae. Kata kamano wang'e ni magi gin weche mamulo chunya ahinya. Emomiyo aneno ka gazedni mar Daily Nation omiye peke it gazet mar 4, 5, 6, 7 kaachiel kod mar 8 mano mar gazedni mar Daily Nation. Boniface, anyalo wacho ni en hawi marach ni ng'anyo kama koro chope ni to koro nyaka wawach ni ok odhi maber nikech iyudo ka jok mwalalo kata gi seche gi kaka ineno ka oboke mar Daily Nation ondiko kae, jogo mwalalo koro ng'eny kabisa. To an kaka jafwambo ama kaka raia ma Kenya kae anyalo wacho ni gima lit na mogik en ni jogo mwalalo ama jogo mwaselalo gin jogo matindo kabisa. Gimoripo wapenjre en ni to ang' momiyo walalo ji mang'eny machalo kamae. Kinyalo paro maber chien kacha Joyce, ng'anyo mokwongo ok apar ka ji notho mang'eny. Ng'anyo mar ariyo be, aparo shida nochako bet e ng'anyo mar adek. To shida nochako bet e ng'anyo mar adek nikech jogo ma ok gin genuine protesters nodonje street kendo ne koro gichako timo timbe mag mahundu. Tiyudo ni seche ma gichako timo timbe mag mahundu, nyaka polis koro bro chwado ji gi live bullets. Ibro yudo ka nyathi manowuok e ot kodhi timo ng'anyo genuinely, ibro yudo ni obro lalo ngimane unnecessarily. Aparo ni kwan mag jogo makoro waselalo gi seche machalo sani to ng'eny kabisa. Kendo kata mana department ma police nyaka penjere ni to gidwa medo nego ji mang'eny machalo nadi. To gima nyaka ging'e en ni seche duto raia nigi ratiro under article 37 aparo mar katiba ma Kenya ma pacho kae mar dhi e ng'anyo. Kendo gima nyaka ging'e ni seche ma raia odhi e ng'anyo to gin gi right, police onego bed ni protect raia. Tij police pacho kae ok en nego raia sama odhi e ng'anyo. Aparo ni jotel police pacho kae, aparo kata ni ker neno gik matimore gi seche machalo kamagie. Nyithindo gi aparo ni demands gi anyalo wacho gi kisungu ni is justified. Gin gi ratiro mar dhi e street mar goyo uwi ka gidwaro ni, for example, pacho kae kiyiero cabinet ministers to gibed jogo ma nigi integrity. Pacho kae seche duto ka omendo wuok ni tiyogo e department, for example kata treasury kacha ibad migape mopogre opogre mag serikal, jogi dwaro ni jok mwayiere tich gibed jogo ma onge mibadhi. Omiyo aparo ni demands mag gi are justified. Gima nyaka wapenjere ni to police dwa medo nego raia pacho kae to what extent? Aparo ni mano e penjo maduong' kabisa ma nyaka wapenjre.
Adwano dhi it gazet mano mar ang'wen mar gazet mar Daily Nation. Kaluwore ni gazet mar Daily Nation omenyo ahinya mago weche manotimore odiochieng' manyoro e kinde ng'anyo mane rowere wuok godo oko e counties mopogore opogore ka koro gikwedo telo mag counties kaachiel kod telo mar piny owacho mamalo. It gazet mar ang'wen kanyo nyaka sani koro riwruok makedo ne ratiro mag oganda nyaka sani koro wacho ni kaluwore kod thoe moseneno e pacho kae mano maderom 50 mag jogo mosenegi. Iwacho kae ni en kotudore kod obila tiyo kod teko mathoth ahinya kuom jong'anyo e pacho kae. Kabe ni nyaka sani koro gitemo goyo kwano moro kae ma koro giwacho ni kaluwore kod ji 50 mosewito ngima gi Boniface nyaka sani de koro ne be ni koro wadok chien de wadok nyaka higa mar 1974 kaluwore kod jogo mosewito ngima gi nyaka sani ji 50 de be ni koro wa backtrack de wadok e higa mar 1974 ma de wach ni de be ni koro ing'iyo ni magi gik matimore sani sama piny Kenya nitiere kod lony ok onego bed ni waneno ka polis tiyo kod teko mathoth ahinya kuom jopiny. To ng'eni magi duto timore kata bedo ni doho nosenyiso polis ni e kinde ma ji owuok oko ka ging'anyo e yor muolo ok onego bed ni gitiyo kod live bullets kata gitiyo kod teko mathoth ahinya kuom jogo mang'anyo. Kata kamano kwasebedo kwanno kamano timore. Ji kosechokore mana matin polis osebayo tear gas. Aparo ni en wach marach kabisa kendo gima osina mogik en ni polis koro sechopo kama girakore nyaka gi jofwambo. Ni neno ka dala man Nakuru kacha jafwambo wadwa nyo polis ochwado gi live bullet gi rubber bullet kendo nyo hinyore matek kabisa. Gima polis nyaka ng'e ni jopiny bro hold gi accountable kuom gigo magitimo, ketho magitimo, ketho kuom rocho ratiro mar raia gi seche ma gidhi e ng'anyo. Nyochi neno ka Inspector General of Police ogwe mana tao kende ka pressure nyocha ng'eny kabisa. Ni neno gik manotimre chien kacha. Kendo nyaka jatend police mantie gi seche machalo kawuono nyaka ng'e ni en gi jukumu maduong' mar neno ni orito ngima ja Kenya. Aparo ni Kenya osego hatua yore mopogore opogore omiyo seche duto ma raia odhi e ng'anyo. Adwa mana medo nuoyo ni police tije en protect raia seche modhi e ng'anyo nikech raia nigi right mar dhi e ng'anyo. Concerns mag nyithindogi gin concerns ma gin gik mawinjore. Sega bedo ka wacho kabire Ramogi TV kae ni ngima tek ni dhano gi seche machalo kamae. Kendo ng'atno masamoro kata en jajua kali oyudo ka ngimane ni matek kabisa nikech kata mana keto mana chiemo e mesa mondo cham gi nyathine ama gi nyithinde bedo problem. Mano ok en gima mwadwaro. Wadwaro ni national government olosnwa kek maduong' mondo wayud kaka ji nyalo share kek no. Ng'en kek ka duong' to ji mang'eny bro share. To ka kek tin ti bro yudo ka joma malo kucha ema yudhe amo kawe odhi kode. Pacho kae nyaka wang'e ni koro wachopo ama awuoyo gi ker nyaka ng'e ni koro sama kama wachope gi hatua mwasegoe wan kaka jopiny wadwa ni wasong mbele. Nyithindo aparo ni piny Kenya kae problem maduong' ma ok ang'e ni sirikal oseng'eyo ama pok ging'eyo. Unemployment among the youth gini bro kelo shida maduong' pacho kae ma kok giyudo yo maber ma gibro konyogo wach ni to pod gibro bedo gi tabu. An awacho mana pacha kaka jafwambo. Kendo aparo ni nyithindogi ng'en gi somo gidhi e mbalariany gitieko skul maber tiyudo ka ng'ato kosetieko skul koro onge gimotimo. Odonje madho njaga, odonje timbe moko mag njore. Iyudo ka nyithindogi moko kuom gi are depressed nikech an moko kuom gi gona sim ng'isa kata manyna kata gimoro manyalo timo. Asekonyo mang'eny anyway by the way ma ok anyal konyo be ang'iso ni ok anyal nafasi ok oyudore but moko kuom ginyisa kata ni I'm depressed. Boniface natieko school 3 higni 6 higni 7 mokalo pok ayudo gima tim. I feel kan lonely. I feel ni nitie gimoro ma ok ni right koda. I feel ni nitie gimoro ma ok ni right kode nikech onge pesa mfuko ne mentally ok en sawa. Iyudo ka moko kuom gikawo kata ngimagi. Kendo nyalo wacho ni wachopo kama sirikal nyaka kaw wach mar unemployment among the youth very seriously nikech kok gi konyo nyithindogi to wadhi bedo gi problem maduong' sana pacho kae.
Erokamano. To bende kapod otudore kod ng'anyo, It Gazette mano mar abich, nyaka sani wang'eyo ni e kinde ma ng'anyo timore e bombe mopogore opogore pacho kae, be naneno ka omeny kanyo kaka weg ohala nyaka sani koro osebedo ka kwano lal maduong' ahinya kalore ni e kinde ma obaga ng'anyo e pacho kae to chunogi mar mondo mi gilor ohelni mekgi. Moko kuom giloro kalore ni e kinde ma osebedo ka ng'anyo timore e pacho kae, wasebedo kwaneno ka nitiere jomaundu mariwore kuom jong'anyo, to moko kuom gi turo kata dukni kendo yako mwandu. Kata kamano odiochieng' manyoro nitiere ohelni mathoth mane olori e chuny boma ma Nairobi, kata mago ma jauso e geng apeyni, moko kuom gi nolor kalore ni kata customers ne onge. Nyamburko mating'o jowuoth bende odiochieng' manyoro nochuno gi mar mondo mi giduok piny fare ma giting'o godo jowuoth piny, kalore ni kata kwan jowuoth mane wuotho odiochieng' manyoro ne onge. Magi duto ikelo kod ng'anyo ma osebedo kwanno, to wang'e ni ng'anyo ma kamagi bende nyalo miyo kata joket mwandu ringo kowuok e pacho kae kalore ni giluor ni seche moko ka ng'anyo timore tinyalo vunj dukni mekgi, to ohala bende bedo mapiny ahinya. Omiyo kata ka rowere ong'ado bura mar wuok oko ne gidhi e ng'anyo, to ok onego bedi ni giketho mwandu moramora. Boniface adwa ni wadhi It Gazette machielo, mano It Gazette mar aboro, mano mar gazedni mar Daily Nation. Kotudore mana kod weche mag ng'anyo, ang'e ni jatend piny Kenya William Ruto chieng' wuok tich nowuok oko ka koro oseyo mano riwruok ma ok mar piny owacho kendo ok ma pacho kae, mano mar Ford Foundation ni emosebedo kasiro kata sponsor weche mag ng'anyo e pacho kae. Nyaka sani koro aneno ka gazedni openjo kae ni who really is behind the deadly protest. Odo riwruok mano mar Ford Foundation odiochieng' manyoro nogole milome ka giwacho ni oyo wan ok wasebedo ka wasiro ng'anyo makamagi. To akia ni koro sirikal ma pacho kae temo mar manyo ng'ama ginyalo keto ne lawama ni une ma koro miyo piny Kenya onge kod kwe. Ji wuok oko ka ging'anyo kinde ka kinde, nikech e kinde mokalo chien ne waneno ka nitiere josiasa moko mane seyo ni ema sponsor ng'anyo. Sani koro tango loko iseyo riwruok ma ok mar piny owacho. Boniface. Ani yien awache gimoro achiel matin kapok wabire story mar tie gazette mar Boron, ite mar Boroni. Story moro imulo chien kae mar biashara maloro seche jo biashara maloro seche ma ng'anyo timre pacho kae. Anyalo wacho ni en hawi marach kabisa. In as much as raia nigi ratiro mar timo ng'anyo, gima nyaka ging'e ni seche ma gitimo ng'anyo ok oyiengi mondo mi giketh biashara mag jomoko. Kendo gima osebedo malit na kabisa seche ma ng'anyo timre pacho kae ni yudo ka hooligans donje e kind jok matimo ng'anyo to gituro dukni mag jo biashara pacho kae. Nya neno gi wang'a nyoro town kae Moi Avenue, iyudo ka ja biashara ochune odhi to the extent mondiko yudhe machung' kacha gi arungu ma protect biashara ne mondo mi jok mabiro loot business margi kik donj kacha. Aparo ni mano e gima nyaka wa point out kendo wakwer jogwa madhi ng'anyo ama nyithindo matindo madhi ng'anyo ma joluo mawinja seche mawuoyo sani ni ok oyieni mar turo biashara nyawadu seche midhi ng'anyo. Mano tim mar mahundu, kendo gima nyaka ing'e ni seche momaki to chik bro tiyo tije kodi e seche mowinjore. Jo Ford Foundation iwacho gi ker marwa pacho kae ni gine magi fund demonstration matimre pacho kae. Adier mantie wach ni an ok anyal ng'eyo gi e sani, but gima nyaka ing'e ni number one marwa nigi intelligence magi. Kendo nyineno kata nyoliekre mbui kacha ni ng'ato kaka Boniface Mwangi mosebedo e mstari mar mbele mar siro weche mag ng'anyo ni, nyineno ka messages mage mag WhatsApp nyogol kacha ka kano wuoyo gi jomage ma samoro jomoko paro ni en motudre gi jo Ford Foundation gi mondo gi fund ng'anyo ma pacho kae. Dibed wach malit na kabisa ka nitie jomoko ma fund ng'anyo matimre pacho kae. Ana paro ni gini ne en gima organic, the concern is ne en gima genuine. Nyithindo gi seche duto mane gichako ng'anyo, ana paro ne gichako maber kabisa, kendo ne gidhi e street to ging'isowa ni wan to wachopo kama koro wachopo kama koro nyaka to wawuog mana oko nikech wafil ni mufukewa onge gimoro. Wafil ni pacho kucha konde mwadakie msara moro mwayudo matin ichwade housing levy. Wafil ni bech mafuta kadhi ka nyiewe kawuono kiny kadok nyiewe ayudo ka beche oidho. Omiyo the concern was genuine. Gima osetimore marach en ni jonjore osedonje ng'anyo mar nyithindo matindo kendo gi take advantage
giturogo dukni mag jo biashara kod gik machalo kamago. Gikokora gi sani ok anyal wacho ni ang'eyo ng'at ma fund ng'anyo pacho kae, but ka dibedie ni nitie foreign forces moko ma fund ng'anyo pacho kae mondo gidestabilize go sirikal mar moluor William Ruto, mano nyalo bedo gima unfortunate kabisa. Ato nyaka sani bende wang'eyo odiochieng' manyoro mano riwruok mano mar Ford Foundation kokalo e Strategic Communication Director margi mano Miss Tolu nowacho ni nyaka sani wacho ni wan ok was fund kata ok was sponsor ng'anyo mosebedo ka timore pacho ka ahinya to mago mag kwedo paro mar chik mar omenda. Giwacho ni e kinde ma gichiwo omenda ma gichiwo ne migepe mopogore opogore pacho ka to ok ginona duond bura mora mora kata ok giyiengore e duond bura mora mora. Gino ma giwacho ni they are strictly non partisan, gintiere kod chik ma ok ni ok onego bed ni giyiengore kotudok e duond bura mora mora e pacho kae. Kata kamano wageno ni nyalo bedo ni onge ng'ata ng'ata ma siro ng'anyo makamano, nyalo bedo ni nitiere ng'ata ng'ata. Kata kamano ng'anyo to oyiene jo Kenya duto mar mondo mi owuog oko e ng'anyo, mak mana no nego bed ng'anyo mamul maonge tulo mora mora. Boniface adwan wadogi it gazet mar ariyo mano mar gazet ni mar Daily Nation, owe weche mag ng'anyo tenge. It gazet mar ariyo mano mar gazet ni mar Daily Nation otudore kod achicha makoro itudo kod neka ma nonego go joma thoth kaito owito e kara wito taka makware bore Nairobi kae. Odiochieng' manyoro ne ochwale e nyim doho mano jago ma iluongo ni Collins Jumaisu Kalusha. Odiochieng' manyoro kane ochope e nyim doho mano Mama Kadara bore Nairobi kae. Kwang'iyo kae Collins koro wacho ni nitiere kaka obila ne otiyo kode kod teko mathoth kata nosande ahinya kendo mano miyo koro ne o confess ni ene mano timo nek makamago, ni nyaka sani koro liekore ni Collins osenego joma mine 42 kendo osebedo kowito ringre maggi e kar wito taka makware bore Nairobi ka. Kata kamano odiochieng' manyoro maling'ling moko nonyiedhore e lela. Penjo en ni ng'ama wacho adiera. Tadiera nitiere kanye, tibro yuda diere yo machalo nade mar mondo mi familia mag joma mine 42 mosenegi kendo no keng dendgi mana kaka mano wanyalo wacho ni mano mar gweno ma en gino malet ahinya oyud ratiro margi. Boniface Anyalo wacho ni police pacho kae ni gin jogo ma serious kabisa. An kama chungi anyalo wacho ni okapar ni ng'atni okay, investigation biro timore yes, okatamora but okapar ni mae ng'at manonego dhano 42 bawito Kware dump site boma ma Nairobi pacho boma ma Nairobi kae. Seche duto polisi ama gitimo gima nyaka ging'e ni raia tinde riek kabisa. Kinyalo paro gigo manyo for example nyo office jo DCI Kiambu Road nyo luongo jofwambo sama nyo giwachonwa ni ng'ani ema nyo onego miyo 42 emosebedo ka nego mine 42 pacho kae. Kendo kirango evidence manyo polisi oketo kacha gik moko for example some of the evidence manyo giketo gin gik ma gineno mana gik manyien monyiewe duka like the previous day. Ing'en japiny sani en ng'at mariek, japiny sani somo mtandao, japiny odhi school, japiny somo sim, somo internet, kendo ing'en dhano riek kabisa. Omiyo polisi seche duto sama gidwa wuondo wan kaka jopiny to gima nyaka ging'e ni wariek mohingo gi. An gi kokora okapar ni ng'atni ema nyose bedo ka nego mine 42 pacho kae. Gima nyaka ipenjri number 1. Sama nonego for example miyo mokwongo ama miyo mar ariyo ama mar adek to bendi wacho ni miyo mokwongo manonego ne en min ode mane onego kosenego kendo ni nowacho ni nowite e kar wito taka. Penje ni familia mar min ode no ne ntiere kanye kuom thuolo ni duto. Correct. Kendo nyaka gima nyaka ing'e ni seche manonego jogie tiwacho ni noboyo gi gunia kodhi wito gi jok manodak machiegni gi ng'ani neno ka ng'ani katimo gigi ama nek nen ng'ani osiepe ng'ani ne gin gineno ka ng'ani timo gigi to giling'. Aparo ni penjo nitie mathoth kabisa moloyo gima polis nyisowa gi sechegi. But anyalo wacho ni institutions mwan go pacho kae kaka office jo DCI nyaka gibed jogo ma serious nikech sama i fabricate evidence sama iwuondo japiny ma japiny ma kodhi kata school malongo nyalo wacho jogi to wuondowa. It means no kikao TG very seriously kendo inyalo japiny magi gik maparo ni wang'o ijo Gen Z gikailagi police oek tugogo. Wadwa ng'eyo gima timore pacho kae in as far as ji 42 gi ng'ama nonego gi.
aparo ni magi penjo wasechopo nyithindo gi ochopo kama gik moko opusi moko matindo kaila gi ok gidwa winjo. Omiyo polis nyaka nyiswa ni tang'o mano timore. Kendo an gi malit na mogik en ni pacho kae koro wachopo kama nego ng'ato koro obiro gimoro masimbo kabisa. Gima dhano koro chalo mana gweno nikech ji osetho pacho kae mang'eny kabisa. Shakahola gin gik moko mowang'o i dhano kabisa. Omiyo polis owachnwa adier ni ji 42 gi samoro nyalo yudo ni gin kata more than 42 gi. But gima wadwa ng'eyo gi seche gin to ang'o mano otimore. Mano e penjo maduong' kabisa ma dhano penjre gi seche gi. Polis obed jok mawacho adier. Erokamano. Nyaka sani koro wang'e ni bob med twe kuom thuolo mar ndalo 30 mabiro ka irito mar mondo mi omed tim nonro kotudore kod nek ma koro nyaka sani iseye godo nosebedo koneko kochakore mano higa mar 2022 nyaka tarik 11 dwe mar 7 higa ni kama ne owite mano ringre mar jago mano nego mogika mano e kar kunyo kware mano ma yudore e kar dak ma Mkuru kwa Njega Embakasi e kar chung'od bura ma Embakasi South mano bore Nairobi ka. Kopogore kod mano bende nitiere wach moro madwaro ni wang'it gazet mar adek mano mar gazet ni ma Daily Nation Boniface. Nyaka sani bende koro bila timo nonro kotudore kod mano tho mar japuonjre masomo mano Rift Valley Institute of Science and Technology mano nyadendi moket picha ne kae mano Eileen Cherotich ma jahigni 22 likore ni ringre Eileen ne oyuda e roundabout mano mar Wangapaya mana Nakuru kochomo Eldoret kaluore ni nyalo liekore ni nitiere kaka nonege kata kamano pod itimo nonro nyaka sani koro wachore ni nitiere achije 2 manitiere luet obila ka koro idhi nyime gi timo nonro kotudore kod neka mar nyadendi matin ahinya. Nekaila gi mag nyithindo matindo gi mantie mbalariany pacho kae aparo ne en gino mwasebedo kowacho kabisa e Ramogi TV kae kata previously kacha. En wach malit kabisa ne nyithindo matindo wito ngimagi e yo ma ok owinjore. Nyathini an kasomo sigana ni ochal na nyathi ma nyocha chal ng'ama ochwanyore gi boyfriend mare. Then akia ni giwuok gidhi party gotieno to nitie gima nyotimore seche manyo gidhi wuoko e party. Dibed Hawi Marach for example ka boyfriend manyo chwanyorego otimo ne gima chalo kamae dibed gima rach kabisa. Nyithindwa matindo gima nyalo wachonu mantie mbalariany gima nyaka ung'e en ni pod future maru pod nitie gi hopes kendo seche duto ma janyuol sacrifice bo yudo school fees bo terie school temur mondo ung'e gimomiyo une school. Nyathi kaile ni nyalo yudo kata for example ne hostel ama odak e campus Nakuru kacha to janyuol ne kia kata ni no dhi out. Magi gik mabuogowa wan kaka jonyuol kendo gima nyaka nyithindo ung'e ni seche duto ubed jok ma responsible sana nyithindo manyiri. Nitie ages moko nitie higni moko ma ka nyathi ma nyako sechopo to koro nyaka nitie gik moko inyal tame timo iwuoye mana kode in kaka ng'ama janyuol ing'ise to kidwa timo makama titimega kama kamae. Omiyo nyithindo manyiri sana mantie mbalariany gibed jogo ma responsible gibed nyithindo mabedo go osiepe mabeyo seche duto gikaila gitimore nikech for example nyathini for example osiepe gin nyithindo ma osebayo yo campus kacha gin nyithindo ma everyday Friday Saturday Sunday gidhi miel onge giminyalo achieve kama ne life misekawe campus nyaka ibed ng'ama focused. It is so sad ni walalo nyithindo mang'eny kabisa e campus e yore ma ok owinjore akia nang'o mabiro timore but nyithindo nyaka ng'e responsibility mar maisha gi ni e lwetgi kendo seche duto nyaka ging'e ni actions magitimo nigi consequences maggi. Erokamano. Adonwa ketingi weche makamago kalori nwalidho ne alidhe nyakwara Ramogi Ajwang' mana mapiyo gigo mantiere gazet. Adonwa dhi it gazet mar 10 mano mar gazet ni ma Daily Nation. It gazet mar 10 nyaka sani koro nitiere maling'ling ni jatend piny Kenya William Ruto chano mar donjo e sirikal ma kanyakla kod jatenda duond bura mar ODM mano Raila Odinga. Gino manyaka sani koro liekore ni ponono ni mano timore to jalup jatenda piny Kenya mano Rigathi Gachagua ema koro nyalo yudo lal maduong' ahinya kotudore kod tudruok makamano. Kwa nyalo mana ng'iyo it gazet mar 10 mano mar gazet ni ma Daily Nation wang'e ni weche makamagi wanyalo wacho ni gin weche maket kod mago manwanene higa mar 2018 e kinde mane jatend piny Kenya mano sedhi rutaya Uhuru Kenyatta kane oriwore kod Raila Odinga. William Ruto gie sechego ne jalup jatend piny Kenya
liekore ni nogwethe oko mar sirikal. Mano e gima koro sani jogo mantiere machiegni kod Rigathi Gachagua wacho ni ka seche moko Ruto oriwore kod Raila ma giloso sirikal, inyalo podne gi lemo moko, to koro Rigathi Gachagua biro dong' okwe koyo, gino ma nyalo bedo ni ok bi neno negi e yo makare. Kaluwore ni Rigathi Gachagua be nitiere kod joge moko, jogego nitiere sirikal. Ka riwruok ma kama obedo, to jogego bende moko kuomgi ibiro we oko e koyo. En weche mag siasa ma koro tedore to twere. Boniface. Anyalo wacho ni wachore ni malingling wachore ni number 1 Pachokae ni kod gima nyalo wacho ni gidongere ni secret deal kod former prime minister Migosi Raila Amolo Odinga, moluor Raila Amolo Odinga. Okay, nyalo timore adier kendo liekore ni kata cabinet ma wadhi bedogo Pachokae odhi bedo cabinet man gi face mar jo Kenya, almost 3/4 ma a big number mag dhoudi ma Pachokae biro bedo e cabinet. Ok rach, but gima nyaka jogi ng'e en ni Gen Z, magi gik mawang'o i Gen Z kabisa. Gen Z ok odich gi political formations mudwa miyowa. Gen Z odich gi jok mudwa miyowa gi, muwacho ni gibiro bedo jok ma represent the face of Kenya. In jogo man gi integrity. Mage gik ma Gen Z odich go. Gen Z ok odich ni ka jakom oriwore gi number 1 to Gachagua biro bedo koyo. Mago gik ma Gen Z ok dwa ng'eyo. Mago gik ma ok obodha gi atol. Pachokae wasechopo kama, kendo aparo ni siasa ma nyithindo gi goyo en siasa mamora kabisa. Nyithindo gi are tribeless, nyithindo gi gionge leader margi, gin gi deal on agenda, gi issues machando gi ema gidwa no bed addressed. Seche duto gima nyaka ung'e Pachokae, gik machalo kamagie, an anyalo wacho ni ka anyalo advise jakom, akapar ni this is the right time mar timo coalition government kod number 1. Ok apar mae time mar timo coalition government, kendo nyori kata mana kaka Mega kama nyodhi e liel mar owadgi former governor ma Kakamega Oparanya. Jopiny okwere ni ok wadwa gibiluongo ni handshake gi seche machalo kamagie. Japiny Migosi moluor bwana Raila Amolo Odinga osebedo jatendwa Pachokae, kendo ng'at mwaluoro kabisa. Aparo ni gi seche machalo kamagie oweya jogi to gikaranga themselves gi mafuta margi. Problems ma gintie go gi seche gi giting' musalap gi kendgi. Ne giwiro gi manifesto maber kabisa, blueprint ma giwacho ni bro implement. Mae time mar implement manifesto margi no. Koriweyo gi to gitima gik gigo. To kochopo 2027 to raia amua. An kapar gi seche machalo kamagie ni japiny dwaro gik machalo kamagie. Erokamano. To bende kapod otudore gi kanyo, piny kanyo bende aneno ka nyaka sani koro pogruok kata nitiere ywaruok e duond bura mar ODM mano kotudore kod weche mag twaka ma yande jatend piny Kenya William Ruto oluongo e Pachokae. Nyaka sani koro wachore kata liekore ni nyaka sani koro nitiere duond bura no mar ODM sani koro nitiere kod ywaruok mano kotudore kod weche mag twaka ma kinde mang'eny wang'eyo ni ne en mano mar kweyo jong'anye Pachoka. Nikech jatend piny Kenya William Ruto ne paro ni koluongo Raila e mesa mar mondo mi gitwag, to jogo mosebedo ka wuok oko ka ng'anyo biro dok chien to koro wacho ni Raila koro nitiere ka, we wawinja ne gino mobo wacho. Kata kamano wach ma kama bende koro kelo pogruok ahinya te duond bura mar ODM. Kata kamano iwacho ka e gazeti mar Daily Nation wacho ni kaluwore kod source mano mawuok ka ODM mano loso kod gazeti mar Nation wacho ni Raila Odinga nyaka sani koro en oserwako weche mag twak makamano, ka bende nyaka sani koro iwacho ni mane en prime minister machon e Pachokae entiere kod sira mano mar jolupne ariyo, mano moting'o Hassan Joho mane en governor e county ma Mombasa ka achiel kod governor machon e county ma Kakamega Wycliffe Oparanya. To magi duto wang'eno biro kaluwore ni jomoko bende nitiere kod interest e Pachokae. Moko bende koro paro ni nyalo bedo ni riwruok mar Azimio sani koro giwacho ni ODM onge e kindgi e kinde ma koro ging'iyo mbele mano yiero mar higa mar 2027. Boniface. Ing'e seche duto anyalo wacho sama for example in gi dispute gi nyawadu amanya fail ni nyawadu okosoni. Seche duto aparo ni ber ka imiyo nyawadu opportunity mondo mi o examine en kende mondo neno okosoni kapok udhie dialogue table. Okapar adwa mana medo nuoyo gima wacho. Pogruok nyaka an bedi ODM kae nikech mana kaka pacha wacho ni nitie wabunge moko ODM ma feel ni mae ok en samar jakom dhie handshake gi number 1. Nitie joma siro kaka Joho Giri, kaka Oparanya Giri siro twak
ama riwruok lwedo mar ji ariyogi. Gima nyaka wang'e en ni, gima nyaka wapenjre seche duto en ni to kochuno ni nyaka wadhi gima wanyalo wacho ni coalition government gi sirikal, wan kaka oganda mar jonagi wadhi benefit nadi. Nyocha neno chien kacha ka ng'anyo timore, tiwinjo ka governors moko nyisowa ni to nyithindwa mag joluo udhi e ng'anyo nikech ang'o? Ng'anyo ni ok en maru. Seche duto pacho kae gima nyaka wang'e ni to gimoro amora mwatimo wadhi benefit e yo machalo nadi. Adwa mana medo nuoyo gima wacho chien kacha, ok apar mae sa ma migosi Raila Amolo Odinga ni timo gimiluongo ni coalition government gi sirikal. Sirikal ni iwe aweya to problems ma gisebedogo gineno kaka gitatua kivyao to dhano rome debe 2027. Mane wach manyalo wacho. Mondo jopiny opegi jogo mosebedo katiyo gi jogo moko osebedo katiyo. Adonwa dhi it gazet mar 12 mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazet weche mag thieth. Nyaka sani koro migawo mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae ogolo listi mago mag counties kama tuo mar malaria ng'eny ahinya. Nitiere counties mago ma iwacho kae ni counties ma kelemo tinyalo intiere kod nyalo mamalo mar yudo tuo mar malaria. No ka giwacho kae ni county mano ma Busia, Tana River, Kakamega, Bungoma, Kilifi, Kisumu, Trans Nzoia, Elgeyo Marakwet kaachiel kod county Nandi. Magi gin counties ma prevalence rate mano mar yudo tuo mar malaria nitiere malo ahinya. Twang'e ni tuo mar malaria en achiel kuom tuoche ma piny Kenya osebedo ka temo rakore godo mar mondo mi oduoka ne piny kwan mag nyithindo matindo mantiere buo higni 5 kaachiel kod mine mayach kata mine mapeka mayudo tuo mar malaria. Boniface mana mapiyo piyo. En hawi marach ni yudo malaria, chances mag yudo malaria kidhi e counties machalo kaka misewachogo ni malo pacho kae. Anyalo mana wacho ni sirikal bosebedo ka temo ka gitimo collaboration gi migape riwruok non-governmental organizations. Nitie migape mopogore opogore kony be gisebedo ka giyudo oko mondo gi fight malaria pacho kae. Malaria en tuo marach kabisa kendo osebedo ka nego sana nyithindwa e yo mamalo kabisa. Gima nyaka wang'e seche duto ni ama gima nyalo wacho seche duto ni malaria en tuo ma kik wabedgo gi tugo nikech malaria neko en tuo maneko. Kata sirikal county government nyocha dala chien kacha naneno ka county government otimo siso e chiwo net sana sana anawuok e county ma Siaya naneno ka gichiwo net sana sana e gwenge kendo nawinjo ka mor kabisa gi interventions machalo kamago. The fight against malaria en gino manyaka wadhi go mbele kendo wageno ni at the end of the day wabro yudo solution gi problem mosebedo ka chandowa gi tuo mar malaria pacho kae. E weche mag pur bende no ka sekta mar pur oyudo omenda mano maderom bilion 2.5 makoro mednegi mabobedo ka miyo mbole jopur medo yudo mbelea manengone oyweyo. Nyaka sani koro wacho kae ni farmers get 2.5 billion more for cheap fertilizers in mini budget. Wang'e ni budget manosomi fertilizer no mi bilion 7.5 nyaka sani koro chopo bilion 10 mabobedo ka konyo jopura mago ma pure pacho kae. Bende noko ket kwan mopogore opogore mag jogo mosebedo ka yudo mbolea e nengo moyweyo. Geno en ni wang'ni gibobedo mbolea makare mabro miyo jopur pitho kendo yudo keyo makare. Boniface. Ma en wach maber kabisa kendo obro miyo production mar chiemo pacho kae biro idho kabisa. Mana kaka isewacho wageno ni mbolea magichiwo en mbolea maber ok en mbolea mabandia. Kendo anamor kabisa gi wach ni nikech kaka japur matin anyalo wacho ni bei mar mbolea pacho kae osebedo ka ni malo kabisa. Omiyo kinyalo yudo mbolea for example bag 50 kgs kuom siling kata 2,500 ama siling 3,000. Anyalo paro ni it means ni ama size mar puodho mwaburo bedo kwa puro koro bedo kamedore. To seche duto sama wan gi chiemo pacho kae gima nyaka ing'e ni productivity level marwa bende biro biro malo. Ng'ano modenyo en ng'atno ma pache paro gik ma ombachore. So seche ma iyudo ka inyalo yudo gimiketo e bundi biro yudo ka iparo maber, iyudo ka afya mari bende biro bedo maber. Omiyo anyalo wacho ni gima sirikal otimo en gima ber. Wageno ni mbolea magichiwo en mbolea
maber mabro konyo jopiny e timo pur pacho kae. Nyaka sani koro nitiere kwan jopur mago maderom 202,512 512 ma koro igeno ni biro bedo ka benefit kowuok e mano subsidized fertilizer ma bende bobed ka ichiwe pacho kae. Ka nitiere tons mago mag gunde mag fertilizer maderom 93,283 mibobed ka ipoge pacho kae. Kaloni ni nyaka sani koro sekta mar pur oyudo medruok mar omenda kowuok e bilion 7.5 nyaka bilion 10. Adwa nwangi mana it gazet mokwongo kende mar gazet mar The Standard ka watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Gazet mar The Standard omenyo moko kuom counties ma rowere mag Gen Z odiochieng' manyoro ne olimo tenda katalog tich mag counties ma kamago. Ka koro nyaka sani koro giwacho ni governors magi ok osebedo ka tiyo e yo makare nikech Gen Z osebedo ka wacho ni kwatieko rekod sirikal mamalo onego bed ni koro wang'iyo counties mago. Kaloni ni counties ema koro giwacho ni otime mibadhi otimo newe counties. Anno ka nitiere moko kuom counties magimenyo kayo odiochieng' ma kawuono. To bende kineno picha moket kanyo Boniface, en picha ma mako chuny ahinya. Kaloni ni ma en jal manigi ng'ol mane oyudore e dier kuma no bae tear gas. En gino malit ahinya ka koro jogo mantiere kod ng'ol bende koro yudore midhiero makamagi e kinde mag ng'anyo. Mana mapiyo piyo Boniface ka watieko. Anyalo wacho ni en adier ni mibadhi otimo kachieng' e counties kendo an anyalo wacho ni asiro nyithindogi ka ginyalo wacho ni koro attention margi odok e counties nikech ochopo kama koro wadwa ranga wang' gi wang' to wang'isore adier pacho kae. Governor magwa tiyo gi pesa yo marach kabisa. Kendo moko kuomgi nyaka ng'e ni seche ma giyudo positions ma gintie, tijgi en tiyo ne japiny. Nyithindo gi feel marach kabisa, for example, ka gineno kaka pesgi ok tigo e yo maber kaka gidwaro. Attention to pod bro dhi adhiya mbele counties. Ero gichako gi 23, wan gi 47 counties pacho kae. Akia ni ka gitimo ng'anyo margi ma next, akia ni gibro timo karang'o ka gibro medo dhi e counties mamoko. En sama koro governors nyaka ng'e ni weche osebedo matek kendo japiny dwaro gimiluongo ni accountability seche duto ma release owuok from the exchequer. Pesa momiyi kaka governor, japiny dwaro ni bed accountable. Ok wadwa useless trips moko mudhi adhiya left and right. Ok wadwa misappropriated priorities moko ma un go mang'eny e counties. Governors gima nyaka ung'e ni noyieru mondo uti ni jopiny. Amor gi governors moko kadwa luongo nying-gi kendo anyalo feel in my personal assessment gitiyo ne jopiny maber kabisa. Asewuotho e counties mang'eny pacho kae. Idhi e counties moko mana dhano paro ni gin remote higni mokalo chien kucha, but kidhi tineno ka at least ifeel ni pes japiny tiyo. Gima pogre na gi governors machon gi governors masani ma kane kwalo at least ne gikwalo yes, but gikwalo ka at least gin gi luoro moro matin. Governors masani kwala ka onge kata luoro moro, giyaka. Wachni mogik Boniface ka watieko. Wachna mogik en ni governors jopiny wacho ni weuru kwalo pesagi. Erokamano. Erokamano ahinya kendo kwang'iyo moko kuom counties mane rowere odiochieng' manyoro omonjo. Wantiere kanyo kod counties 23: Mombasa, Kisumu, Nakuru, Kakamega, Homa Bay, Kilifi, Migori, Baringo, Kericho, Narok, Siaya, Nyeri, Kisii, Nyamira, Turkana, Embu, Meru, Nairobi, Machakos, Trans Nzoia, Makueni, Kajiado, kaachiel kod Taita Taveta. Makmana ne kaunti ma Homa Bay odiochieng' manyoro ka rowere notemo wuok oko to liekore ni nitiere guns moko manochuli mar mondo mi obi okegi kik gichop e log ticha mano mar tend county ma Homa Bay. Boniface, erokamano ahinya okinyi ma kawuono kuom kawo thuolo mari mar mondo mi bi walidh ne Nyakwara Mogi Ajwang' gazeta. Nyakwara Mogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar nonro mar gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation. Inyalo dhi nyiewo ibed piny isoma e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani. Bang' yweyo taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo erit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo.
kochakore sa 12 okinyi. Mana Ramogi TV. Nyakwara Mogeji wan kocha pungeso kama india ni Saturday sangwe no tieno wakelo ni chenro mamit kabisa milugo ni thum dagumon TikTok anapenda kuzitoka TikTok ana Wanti kuna gimlo ngoni adek maliet in short tatu mode Jomiel kachel gi jongolo mopogore makelo nwa mana moro to mana sitting room ni kanyo mokelo party Con jok manigi talanta wanti rekoda jofumo gi keyo hello wanti rekoda MC move your body go vibrate fire girl turn around Chenro itayo ni koda kolo instrumental kachiel koda Lin Ramogi nyanya kachto chenro lungo ni Home Dag Mo pull it up right pull it up right pull it Tous malin wakelo nu chenro mar tiedero Citizen Kenya Freddy Afune Papa kama yude mor mar wende magrumba kokelni kod Ninja the Entertainer kod DJ Smollett en miel gi wer motimo Cathedral eye kanyo bende wakelo ni jangolo mar juma Chiengeso kangeso chakra sa 11:30 odhiambo nyaka sa 1 otieno mana Ramogi TV en moro mochwere Mili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore koro kwaketo pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber mok ni wang'e mo chenro ka chenro dhialo mit chiemo gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek sa 2 okinyi mana Ramogi TV Ramogi regulation okodhi through gimiluongo ni public participation be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa ribadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously I have to say this wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny sama gigowa gigo nyaka japur nikech japur ni obro puro kande ni otere kande buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa wanere kendo tich adek ka tich adek sa 3 otieno mana Ramogi TV Jothurwa be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa dibed ni dwaro chako pith makelo omenda kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon kuonde kwath osedok matin tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo pur mchele ber kendo nyalo teri mabor ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur chieng' tich adek sa 1:45 otieno kik bai tugo koro eka iye ochacho ka gik moko medo mana fwenyore to ngima bende medo bedo matek e boma maduong' gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien yud mor e ngimani kokalo e gik matindo onge gima waluoro bwana ochiel chunye ni wakete pilo wacham ni ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi kata lit tijiere e lak chogo
ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alo kahero joma hero walo. Alo kahero ng'at manyisa gik moko. Nyarko chia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Sama dwa wacho wache to go kot to jibiro te. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo, to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Nyakwar Ramogi Jwang' osekalo dakika 23 tok saa 1 mar okinyi. Akaw thuolo makende mar rwaki e twak marwa mokwongo kinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Nyakwar Ramogi Jwang', thuon wach madwa twak okinyi makawuono tudore kod ng'anyo mosebedo kane waneno kadhi mbele pacho kae. Ng'anyo masani jomoko nyalo bedo ni penjore ni en ng'anyo marang'o. Kalore ni e kinde mane ng'anyo chake pacho kae, ng'anyo mokwongo manomiyo rowere mathoth owuok oko, rowere mag Gen Z, mago ma yawuoyi kaachiel kod manyiri, ne giwuok oko ka gikwedo paro mar chik mar omenda ma higani mane gikone jatend piny Kenya William Ruto nogoyo bade piny kendo ok nokete koke. Bang' mano kendo nwachak waneno ka rowere pod iwuok oko ka ging'anyo. Penjo ni ng'anyo masani to koro en ng'anyo marang'o? To en ng'anyo mane? To bende nitiere kod mise motegno moromo mar mondo mi ji owuog oko ong'anyi e counties mopogore opogore. Nikech odiochieng' manyoro bende ne waneno ka rowere nowuok oko e counties mopogore opogore, county ma Nairobi kae, county ma Kisumu, county ma Homa Bay, county ma Migori, county ma Siaya, kaachiel kod counties mamoko kane giwuok oko. Counties moko nyaka sani koro giwacho ni gibiro bedo ka gichope counties makamago ka koro gidwaro ni jotend counties kata governors bende obed accountable kaluwore kod gik ma gineno ni ok osebedo ka dhi makare kata dhi maber e counties mopogore opogore ma pachoka. Kata kamano bende mane yo mar neno ni piny owacho kata piny Kenya obede laini kotudore kod ng'anyo mopogore opogore mosebedo kwanene pachoka. To kotudore kod ng'anyo makamago, Nyakwar Ramogi Jwang', bende waseneno ka ji mathoth osewito ngimagi ka nyaka sani nitiere ji 50 mosewito ngimagi nyaka ng'anyo ne chake pacho kae. Nitiere joma podi odong' kod hinyruok mopogore opogore, hinyruok manokel kod lisasi. To ka obila notiyo kod teko mathoth kuom jopiny ochielo moko kuomgi kod magina ne waneno kod odiochieng' manyoro. Bende nitiere jafwambo manochiel kod magina e kinde mane nitiere yore mar tich. Kata kamano ng'anyo ni en marang'o? To chik wacho nang'o kotudore kod ng'anyo ma pod waneno kadhi mbele pacho kae? Mane momiyo kinyi makawuono Nyakwar Ramogi Jwang' antiere kod welo adek. Makmana ni e studio marwa e county ma Nairobi ka antiere kod welo 2. Wendo machielo bro bedo ka tudore kodwa achiel kachiel ka entiere studio marwa e county ma Kisumu. Mano Millicent Otieno, mano director mar Local Capacities for Peace International. E kinde moseikore obro bedo kotudre kodwa e county ma Kisumu. Achak kod welo mwantiere gode county ma Nairobi ka antiere kae kod Okiel Kamaloka Charles Midenga. Oyawre Midenga, ichiu na dokinyi makawuono. Oyawre Joyce, achio maber. Machiegni e twak. Erokamano ahinya. Nyakwar Ramogi Jwang' wendo machielo antiere kae kod Brian Okeja. Brian Okeja en jatend rowere mano mar National Reconstruction Alliance Party. Oyawre Brian, ichiu na dokinyi makawuono kendo machiegni e twak. Oyawre ina Joyce, achio maber kabisa. Erokamano kuom luonga mondo mi abi wasum paro. Yes. Machiegni twak okinyi makawuono. Nyakwar Ramogi Jwang' mana kaka ineno mage welo mabende antiere gode studio kaya achiel kachiel e county ma Nairobi. Kaka pile in bende inyalo tudri kodwa kichwalonwa paro, penjo, ote moramora kokale namba mar ote machuok 236000. Kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Brian, adwa na chak kodi in kaka jatend rowere. Ng'anyo masani en marang'o, Brian?
Mokwongo Joyce adwa kawo thuolo ni mondo mi aor ote mar kuyo kod lit ne families kata nyuola ma owito nyithinde gi e ng'anyo nyaka ne ng'anyo chakre. Kendo again wan gi jok mosehinyore, wedi kata gi jok mosewito ngimagi, nitiere ojende mang'eny mosehinyore gi. Koro aoro negi ote makende mar lit kod kuyo. Adwa nachaka wacho niya, nok wachaka chaka ni ne wachako ng'anyo. Kane pok wachako ng'anyo, ne wawacho gik moko ni nitie steps manokwongo wakawo. To gigi nokochakore mana sani. Kiluwo kochakore higa mokalo, kane parliament ne dwa kalo ang'o finance bill 2023, to ne wawuok oko mwatamre wawacho niya, kik ukal gini sani kuma wantie kaka jopiny ok en sani, ok en sama ber mar ang'oa mar kalo gini. But parliament nodhi ahead motimore nade mokalo. Kane the executive ochako biro gi wach mar housing levy, jopiny notamore, rowere notamore, ne watamore wachno, but government nodhi mbele motimore nade mokalo wachno. Koro kane makoro sani koro wawacho finance bill 2024, bende kane biro to nwakwongo watamore kabisa. Wadhi e public participation wadhi sumo paro, wakwero gini ok wadwar sama kama. Sani ji hinyore, ngima ji ni matek, koro kik ponu kalo ka. To mago no kowinjore. Koro ng'anyo makoro timore sani niya, ok ni owuoka ne wakwongo watimo. To government notamore obedo gi tok teko, motamore winjo wachni. Koro momiyo ng'anyo ne dhi. Aya. Koro ka koni gimomiyo gima ng'anyo ni timore, chalo ka gima ji nokowinjo maber, nikech nokuwinjo maber e yore mage, nikech ang'e ni mokwongo ne en mano mar kwedo paro mar chik mar omenda gadiera. Ma jatend piny Kenya William Ruto koluwore kod gigo manotimore, rowere nodonjo nyaka e od bura mamalo, gino mapok notimore pacho ka. Nogo bade piny, kata obedo ni ne en gi lit e chunye mar goyo bade piny. Nogoyo bade piny mowacho ni koro waonge kod finance bill, mano mar higa mar 2024 2025. Momiyo nyaka sani koro selos mini budget machielo, mwabobedo kwatiyo godo e hiko omenda manyien. Wanyalo wacho ni mano rowere ne kwedo paro mar chik mar omenda. To mwaneno kapod idhi nyime ni en marang'o? Gimomiyo awacho ni okowinjo maber en niya, nitiere demands kata gik man wadwaro notimre. Gik ma president kata the government osetemo timo, wapuoyo gi gik magisetimo. But ne pod wan gi issues mamoko kendo wadwaro nade notimre. Wadwaro niya, be accountability timore government ni. Wawacho niya, the level sani corruption mantie government ni iwinjo kaito nitiere mirima. Gimomiyo nitiere mirima ni niya, government temo wuondowa ni gin gi goodwill. Tiyudo ka sama gitemo wuondowa ni mokwongo gimako jogewa, gigoyo jogewa. Nitiere police mabiro iluongo ni excessive force ma police tiyogo. Koro pod wan gi rage, English wacho ni rage, but en mirima nikech ji tho. Sani neno ka kata mana kan pok ng'anyo no timore, ino ka ji iyudo ka jomoko owite e bungu, jomoko iyudo kuonde moko kotho, jomoko ire dump site. Koro pod wanaga ng'owa gi asirano. Mar ariyo, gima duong' marach kabisa e government ni to en president wariambo kotit mach. Iwinjo, president adwa kawo ka nchu sewacho ni koro ni koro temo bedo ni koro ni ober. Tiyudo ka mokwongo nowacho ni onge arambe moro amora michako itimo. 5 days ago, what did he do? En ema nodhi mowacho ni nitiere ang'o arambe. Nyocha ka kone during public participation ne watamore wach mar medo ushuru kata e fuel e mafuta. Tiyudo ka few days ago gisemedo gino. Koro matiende ni ya government ni giwuondo wawuonda. Koro mago gik moko ma pod miya pod wang'anyo ko wacho ni ok wadwaro ni Ruto wach ni ogolo cabinet ne. Wadwaro ni Ruto himself koko en able to lead odhi. Emo wacho ni anguka naye. Mane momiyo wantiere kod okil Kamaloka Charles Midenga e studio Okinyi makawuono. Midenga rwaki twak Okinyi makawuono. Iwinjo kaka Brano loso giwacho ni gin kaka rowere pod gintiere koda mirima, gintiere kod rage moro. Mane momiyo nyaka sani koro pod giwuok e ng'anyo. In kaka okil kaachiel kod in kaka jakenya, ng'anyo ma nyaka sani waseneno ka dhi mbele pacho kae. Kopenji ni en marang'o, be ni nyalo duoko kopogore kod mokwongo mane en mar pingo kata kwedo paro mar chik mar omenda. Erokamano Joyce, wach madhi nyime wach mar ng'anyo mwadendo ni Gen Z ni en wach maber ne piny,
kendo kineno kaka chike iloso wan kaka kinde chike ok bi under gima luongo ni normal circumstances. Nitiere gima otimore momiyo onego ni waloko chik. Kata mana katiba masani nwalose ne wach weche mane dhi nyime mabedo ok watemo matek ni wan e ndara de onge gi katiba. Ndalo Moi kade ok watemo matek de pura bedo gi iluongo ni single party ma en KANU. Kok yudo tiko to kin jakom ok in jod bura. To ng'anyo ema nokelo multipartism, ema noketo pressure. Koro seche ma ng'ato penjo ni to ng'anyo en marango. Ing'e ni mano ok en wach maber ne Gen Z kes gikedo ne ratich oganda. Kendo nyithindo gi seche ma gin e ndara kata ma gin town, jomoko dhi wuotha kata chakre Rongai nyaka town maonge kata mana fare. Kendo ang'o dogo godhiambo kendo tiagas longe iwinjo to gi pi masani koro gikedo kwiri moro makwar. Koro ok wanyalo ni nyaka karang'o ng'anyo inyalo ng'anyo samiero sama wiyo mi in iwuok idhi ng'anyo. Onyalo bedo higa achiel, onyalo bedo odiechieng' achiel, onyalo bedo juma kata onyalo bedo dwe. To olembe waseneno ma onyiedhore lela ni cabinet secretaries noteng' lwetgi mogo. Taki neno ni finance bill nodiro oko. Koro maga achiel kuom gik ma waneno. To hie kineno gimoluongo ni a big segment ma jok mang'anyo kaka Gen Z gi bedo affected moloyo ng'ata ng'ata ochumi ka kes Ruto kodonjo to awacho ni ikalo idhi timo medicine. Kata mana fee mar high school ni chandi maseche moko nen 20,000 kata madhi nyime. To giketo gimolo ni renewed capitation makiani ng'ama no osomo ne ker paro no paro nade. Omi calling letter mbalariany mabure ndhi timo medicine tinyisi ni idwaro 650,000 pesa no idhi golo kune. To nyisi ni ok en automatic yak apply. Gino osebedo ka for so long Moi Kibaki gi Uhuru en automatic ni donjo government sponsored imi pesa. Ma pogruok ne bedo mane help ng'ato yudo 45,000 ng'ato 55,000 machalo kamano. Ma it was so assured ni kikalo to magi gik ma kineno king'iyo ka in kineno sama ji ng'anyo placards gimoluongo ni placards miting'o gi. Atamalo prochiko kuom placards go nitiere gimonde kanyo ni ok wadwar IMF. Iwinjo tuo maduong' ma inyo sirkal ni en ni sirkal ni ochalo gimoluongo ni puppet. Ochalo ng'at ma iriembe kumoro makata gik miluongo ni capitation mogol gi mago mana subsidies mage ka IMF tiyo to onge piny moro amora ma IMF osedongruok. Kidhi Ukraine nigi gowi mar $200 billion nikech IMF. Sirkal ni kane donjo telo no dhi timo gik mopogore. Kata gik ma basic kidhi pinje moko iboyudo ni internship after somo en gima automatic. Kidhi United Kingdom internship is automatic. Kendo every organization whether private or public sector nyathi ka nyathi nyaka tiegre. Kenya kae internship whether paid or unpaid nyaka ilombri gi ng'ato. Koro there's a very big disconnect kiae mbalariany to gi kage donjo job market. Kenya ka wanyaka gimiluongo ni employment authority e chik. Tipenjori to employment authority otimo ang'o konya biro gi policy mar internship. Kes jok manie e ndara gi mage nyithiwa otieko college and they are very brilliant. Nyithindo ka kiki wenis joma gi ng'anyo no ni en ng'at ma ng'anyo ma wiye poblo. Nyithindo ga very brilliant kendo very articulate. Gibonyisi ni kama iwinjo. To nikech tich onge. Tich ing'e akwede ukabila gi ng'eruok. Iwinjo. Koro mago gik matimore. Ki ng'ato penj ng'ama ng'anyo ni to nyaka karang'o. Chik ok ogolo period mar ng'anyo. Inyalo ng'anyo samiero. Ng'anyo ni e chik. Gima inyo e gik moko ariyo. Mokwongo ni obila. Wan go obila man gi gimoluongo ni colonial mindset mar trigger happy. Ni neno kata mana Nakuru an nyoro nanene. Ineno kata Nakuru ng'ama nigi ng'ol ma nigi crutches ariyo. Igo tiagas moluore. Why? Moro be naneno ng'ato kata Nakuru kono be nitiere jafwambo mano chiel gi mageno odiochieng' manyoro. Media Max.
jomoko gigole udi iwinjo obila koweyo ni ji ng'anyo gi kwe kane gichake saa 5 iboyudo ni bae saa 9 giolo ni gidog ot to ineno gik makelo ich wang' gin ng'wech ma obila tiaga why wasedhi nyaka do Mombasa Kalchori nodhi do the former chief agent mar Azimio moyudo orders through Justice Mugure Thande owacho ni kik uti gi water cannon kik uti gi tear gas kik uti gi gik miluongo ni crude weapons kes magi gik ma iga 2024 magi gik maluongo ni weapons of torture okoni ubeni tiyo pigno kende ko bairi to onyalo kata mana pierce your internal organs gik ma 2024 should not be having to police jok mok winj wach pod gidhi gi gigo gin be magi medo kelo gimaluongo ni mirima ne dhano kiwewe jong'anyo tiketo ni jomaundu onge kes jomaundu ma yako gik moko matimo looting gin ji matin kabisa ma police ka gin jok maber to nyalo tieko gi police seche moko ni police ng'ato loot bute to ng'iya onge gimotimo mondo ang' owache ni jong'anyo emano timo kamano police ma Kenya ka waseyuagore about police reform nowacho ni Justice Maraga nobedo gi task force achiel kuom gima hinyo kopogore gi osara mar police to gi kar dak curriculum mar police is too colonial awacho gini pile wan kako kinde ka mark class wadhie police station onge station obila mibedo ni police is friendly gina hostile pogruok DCI opogore kes DCI kwa dhie obede headquarter kata police level magi jok mokwongo ni ne en gi degree koko bedo trained for investigation of kwach kich to police en ng'at ma hostile kidhi lobby waiting lobby kacha okodo kareni kanyo kata gari okoni godonye police station ka kando iwinjo mago colonial mentality police the best way mar policing en ni police en achiel kuom oganda kendo ni obeni gi dak gi oganda mano be mabo konyo sirkal in terms of gathering intelligence to kisebedo ni police obedo koja to in koni ere kata ng'ato noneko ka police ko biro tane ni en adui ndalo moko nowacho ka police moro nonego Siaya nikech dhano police neko kan sani endi yoche mag ng'anyo ka police owuoge bunde kende to dhano pod nigi mirima kata nyoro jatendgi ma the acting inspector general David Kanja onyiso nyaka jopiny ukorporate gi police to ang' incorporate gi ng'ama koneni to en oda mana chiel gi magen koro sirkal bosebedo gi miyo ji mirima kes kata mana ng'anyo mar tich ariyo manyoro ni notimore nikech ni neno gima notimore Kware nipenjore ni to koro ng'ato jok manegowa jok ma abductwa ere kaka odhi wuoyo gi jogo en wer mani ma jogi bo winjo mopogore gi dhi ndara koro ng'ama Ruto onego bed ni gone erokamano maduong' en Gen Z atoka duoki e twak Brian nikech Gen Z ogolo odok e it Ruto things were normal nentie tota gi milruok e governance to senyisi gini no things are not normal yeah Brian nyaka sani wacho ni gino momiyo nyaka sani koro rowere pod oramo ni gibiro bedo ka giwuok oko en ni sirikal okosebedo ka winjo weyo makare kopogore kod sirikal goyo bade piny mano ne paro mar chiko menda mahigani mane rowere rowere tang'eni dino kala ma de onge gimoro amora kata kamano rowere noramo ni oyo gini ok kal kopogore kod mano gin weche magi misebedo kiwacho ni jatend piny osebedo kawacho no riambo kotiti wacho no riambo kotiti manyaka sani koro dwaro no bed piny ochik ite ne rowere ka koro piny Kenya nyalo ng'iyo kaka nyalo sudo mbele kod kwe maonge ng'anyo moro amora kendo achaka nuoyo ni jatend piny riambo kotit mach ng'iyo tich mat mil to kidhi make kama kimake gi ka kirito to chake en kuma chielo chako leng'ore gina wacho kamano koro ka akwonga wacho niya sama ne Ruto ne kawo telo nowacho ni onge jok ma ibiro chak negi through extrajudicial killings ma ne timore mane yudo ka that time kane government mar Uhuru ne nie telo to ni kwanye yudo rivayala donge to mano one of the promises mano wacho to apenjo kendo wacho wan kaka ojende niya
wan gi kuyo malich ka wang'iyo to wan yudo ka nyithindo bedo short ichielo gi magina. Wan gi kuyo malich kwaneno ka owete wa to gi nyimine wa obwongo gi opuko oko, ogore piny obwongo ni opuko oko. Wan gi kuyo malich kwaneno nyaka joma mon ki iyudo dendegi koso e pi. Koro mago e kuom gik moko ma jatelo ni osewinjo bed ni loso, to mago ma osewinjo bed ni osebedo koriambe. Mar ariyo, wawacho weche mag unemployment. Waonge tich, nyithindo onge tich, ji winjo matek kabisa. To magi sama ne jatelo ni kane biro to nowacho ni odhi miyo jende tich, odhi kelo ne odhi ensure ni ji oyudo tich. Iyudo ka wasomo kendo wan gi degree, riek be wariek, in fact mayo kata joma nie government ni iwinjo to onge tich mitimo nade miyudo. Ichak iyudo ni government kelo ng'eni sani we don't have trust. Yani geno kuom government cha otimbre nade orumo nikech mokwongo they have gone against the Bill of Rights chapter 4 of the Constitution mawacho ni ngima life mar ng'ato kowinjo bed ni timbre nade ikaw. Koro mano ogolo oko. Aya adwa wacho ni ka machiegni kane ji dire moko jatend piny odhi USA to koduogo to ji chako goko ne otiyo gi 200 million to president chung to wacho niya ni in fact Kenyans notiyo gi pesa matin ne milion 10 to sechego owacho ni osiepene moko nogochone to kone ni ka en gi milion 10 to nyalo dhi to and at that within those seconds ochako wacho ni jo Kenya otiyo gi pesa matine milion 10. Koro government ni tugo kodwa to government ni the breed moyudo sani we are not stopping, ok wachung at anything, ok wadhi chung, ok wabiling ka nyithindo kidhi kata mwalwa idhi Nyatike yore richo ji onge pi, nyithindo ok nyal dhi school mana nikech nitie ministries matimore nade ma kwalo pesa jo piny, yore mantie Nyatike, yore mantie Migori, yore mantie Nyanza, the whole of Nyanza owinjo bed ni nitie ministry are dealing with them. Ok wabiling ka ji ok nyal yudo yath e osiptende, ok wabiling ka jo Siaya ok nyal yudo pi magimodho, ok wabiling ka pod police negowa. Koro wuoni wachake to wawacho niya this is not just a war, this is a generational fight, this is a generational mission. Tiende niya in fact gima timore niya wuoni ok en war, this is a spiritual fight. One, the spirit kata juogi mag jok manochako piny thuondi mosebedo Jaramogi Oginga Odinga gini Tom Mboya gini Kiluo kata Gor Mahia gini mago thuondi mosebedo juok gi oporirwa. Koro ma en wo ma we are able and ngene gima timore niya sama wawuok e utewa kwa dhi onge ngama an awuok ot kabiro onge ngama ne miya pesa awuok ot kabiro sama ne wabiro nwang'eyo niya wuoni lweny ni en lweny matek kabisa to lweny ni kendo wanyalo lose our lives but one ready we waluse ngimawa kawuono ibiro chiela gi magina tho lakini this movement must continue. Inyisa ni Millicent Oucho Otieno oseriwore kodwa ka entiere e county ma Kisumu kinyi makawuono. Oyore Millicent ka entiere county ma Kisumu ichiew nado kinyi makawuono kendo machiegni network antiere studio ma Nairobi kae kod Brian Okeja ka achiel kod Okila Charles Midenga. Ka watu wako tudore kod ng'anyo masani ni en marango. Karwa kitwaka nyaka gisani Millicent pok wadhi mabor ahinya. In kurka kori ng'anyo masani ni en ng'anyo marango. Rowere onego bed ni dok chien orita ne mondo gine ka sirikal bro timo gigo mane sirikal osingo mar timo kose gidhi adhia mbele kod sundo sirikal eka sirikal oneni oket gi tesre eko kas chenro mar timo gigo mar rowere dwaro gi sani. Millicent. Agoyo erokamano ahinya kendo amor kuom riwora gi jowadwa mosebedo ka chwalo duondgi e weche madhi mbele e pinywa masani. Adwa riwora kodgi mar goyo mos kendo ko kuyo ne jogo mohinyre. Ipenjo maber ni ng'anyo masani en marang'o to kendo ichak ipenjo ni rawere ma ng'anyo sani gin jo Kenya onego giwe ng'anyo koso giket sirikal tesre. An dawach ni ng'anyo masani en ng'anyo maber kendo sani ok en sa mar weyo ng'anyo, sani en sa mar tweyo kanda kendo mar dhi mbele gi weche ma gisebedo ka giwacho.
Jo Kenya gi osebedo ka chwalo duondgi e ratichgi kendo ginyiso sirikal weche moko ma ok gin weche mawelo. Gin weche ma sirikal oseng'eyo. Kane giwacho ni mondo wach mar finance bill, gisebedo ka giwacho nyaka weche momakowa including mag National Health Insurance Fund mane ithiedho godo ji. Nyawadwa no nosewacho weche mag fuel levy to gi weche mag mibadhi ni kamoro amora. Omiyo ng'anyo ni en ng'anyo madwa loko piny Kenya, maduoko ji kuom Nyasaye, maduoko ji kuom luor, kendo dwa nyiso jotelo ni komi nafas mondo itel ne piny, okomi nafas mondo ikwel, omi nafas mondo ilos piny mondo jok mabiro mbele oyud kaka ginyalo konyore. To mogik, ng'anyo ni nyiso ji niya, ok inyal kwela, ok inyal beda ng'at moro ma in wi tek, to kata kinyisi gimoro tiketo tok teko, to ibro this scot free. It is time to end impunity. Mae momiyo awacho ni ng'anyo wadhi mbele ni en gima long'o kabisa. Iwacho ni ng'anyo madhi mbele en gima long'o kabisa. Tang'ini in director mano mar Local Capacities for Peace International. Kata kamano, e kinde mar rowere osebedo ka wuok oko ka ging'anyo. Adiera Millicent, wasebedo kwa neno ka nitiere bombe moko mar rowere wuok oko ka ging'anyo. Mak mana ni e kinde ma ging'anyo kamano, nitiere, akiana luongi ni gintiere jomaundu, kata jokuoge mariwore e kindgi mar mondo mi giketh mwandu, kata giketh gigo ma konyo jopenya. Ere kaka inyalo geng' gigi ahinya kaka in jal mawuok e riwruok ma oketo maino e weche mag kwe pacho ka, mar mondo mi kik obed ni en ng'anyo to kendo neno ka tulo wuok, ji hinyore, ji tho, kaluwore ni nyaka sani ji 50 osewito ngimagi. Millicent, kapod antiere iri. En wach malit ahinya nikech ji wito ngimagi, kendo chutho weche mosebedo ka wuok kendo waseneno e mbui, kendo waneno kaka ji wacho jogo ma nie telo to gi jowadgi moko. Waneno kuond moko ma gigolo pesa to gimiyo rawere moko mondo odhi odonje i jok mang'anyo, mondo gitim timbe mag maundu, mondo giketh nying ng'anyo, mondo giketh gima dhi mbele ni. Mokwongo awacho ni en wach malit nikech donjo ma gidonje i jo ng'anyo gi miyo polise moko betiyo gi magina, to kendo jok moko ngima gilal. Kata kamano, de bed ni wan gi sirikal ma onego bed ni tiyo tije, to jok ma nyicho waneno kata mana mokwongo ne waneno gi Nairobi ka gidhi e City Hall omigi rungu, waneno gi Eldoret, waneno gi Nakuru, Kakamega benye gintiere imiyo gi rungu mondo gidonji. Tiende niya, jogo momi teko mar tiyo tich ne jopiny oriwore gi jo maundu gi, nikech gin be gin jo maundu. Jotelo magolo pesa go gin jo maundu. Gimonego timre ma kaka nyicho gi jo rawere wacho ni anguka nayo no, to gi jok mimoso gi oko ok en gima long'o nikech ji nyalo lalo ngimagi. But gima watemo wacho kaka jogo makedo ne weche mag arita kwe en ni polis komi teko mar rito japiny to onego gitim. To okwach kich be onego tim gior kata jombetre mondo gidhi gimany jogo mamiyo rawere gi tools of war kaka rungu ma waneno go. Jogi gina jok monego bed ni kaone gi atua maketo gi e jela kata mamiyo giwe timo gik magitimo kuom hawi marach. Ni jalno monego bed ni mako ji e kuonde moko gine jok makelo maundu gi. Emomiyo ji koro nyaka beda ji nyaka yuag oko, to wageno ni Nyasaye pok owewa. Nitiere jotelo moko mabro winjo kendo wageno ni gibro kawo atua monego tim kaluwore gi weche mag Kenya National Human Rights Commission bende oketo. Omiyo wago milome ni okinde mantiere mondo bi oriwre gi jopiny mondo wachun jogi gitim gigo monego bed ni timo, to moloyo mbaka nyaka wadhi mbele gi mbaka nikech milome mwagoyogi kae ma konyruok bro wuoke. Waling' mok wawacho ni gik mitimo ni nek minego ji ni waling' mok wawuoye, to gigi e kibro mana medo timre, to wabro bedo ni koro waonge gi piny, to nyithindwa gibro medo hinyore, to wabro bedo jok ma otimo handlal.
Midenga karwaki kaduke twako kinyi makawuono. Nyaka sani kineno ka rowere osebedo ka wuok oko, ahinya gisebedo ka gi sundo, gidwaro ni jatend piny Kenya William Ruto wuog e telo. Chik wacho nang'o kotudore kod jatend piny Kenya wuok e telo? Nikech nyaka sani gisebedo ka giwacho ni jatend piny Kenya nyaka wuog e telo. Matene ni gidwaro no gwe tao. Bendo nyalo gwe tao ki en makoro wacho ni yawa koro winjo duon jopiny we koro we tao kose pressure ema nyalo koro nyalo miye mar mondo mi owuog kate pacho kodhi e piny ma ok koro tingo bad wacho ni asarenda koro aweyo piny to mano nyalo keto piny Kenya kama chalo nade gi sani. Yaro kamano mano penjo maber Joyce. To kapok aduoka wacho gimoro achiel mani penjo wadwa Brian. Gima inyo Ruto makiwacho ni weche ni kiwinjo kiwacho ni oriambo en ni Ruto otamore bedo presidential. Katiba chik wacho ni decision moro amora ma ker timo nyaka bed in writing. Gimomiyo nowacho kamano en ni mondo avoid gik miluongo ni roadside declaration. President en symbol of national unity. Ker ka wuoyo to kata ija Pokomo, kata ija Kisii, kata mana Mloya, kata Jaluo, onego bed ni odonje chunyi ni mano wuon wuoyo. To en ko wuoyo to ochalo jatend party mar UDA ma jok ma somo ne paro his advisors okose groom maber. Kibaki ne chio kinyi kukinyi to en Arambe House kes man office president. To wan gi ker ma en parliamentary group meetings otimo State House mane kuminene. Onge chemi boinyo ni ker no se mondo the state Arambe House kaka jatend piny Kenya kes mano is also it's both political and legal office. Koro moving forward any advisor mar ker mawinjowa dubede gi ker piny to nyise ni ker nyaka bed presidential we keto maino ahinya siasa to you have to repackage yourself weri gi bed chung e wigeche ker ka wuo to chalo opposition leader ochalo ng'ama pod ni e siasa kata timo kisera mar kendo ene moketo piny ni in a political mood inyalo in 2027 en kiny because of ker himself okoni obeni otimo kamano. Koro kwaduoge penjo mari chik wacho ni ka jatend piny ok nyal dhi nyime gi bedo jatend piny onyalo bedo ni ogole kaka through impeachment nitiere procedure od bura onyalo bedo ni resign ogwetao en owuon onyalo gwetao kata onyalo bedo ni en gi tuo mwaluongo ni mental infirmity moko nyal dhi nyime to chik wacho ni ka ker ok nyal to jalupne mari Rigathi Gachagua ema kawe. To chik kendo wacho ni ka jalupne bok nyal to speaker mar od bura mar National Assembly mule matin kaso jidhie gimiluongo by election. Nineno kama Magufuli no wewa Tanzania Suluhu manen jalupne no kawe. Gini no keto ni kes katiba machoncha jalup ker niluongo ni vice president to no ken gimiluongo ni part of presidency. Nen a political appointee mar ker. Ker ne nyalo kawe kendo nyalo gole somewhere. Katiba masani jalup jatend piny en part of gimiluongo ni that presidency. In case no yier gi otika achiel. Koro okodwa ni vacuum obedi. To nitiere pogruok gi gima Gen Z giwacho. Gen Z ok wach di Ruto wuon. Gidwaro ni actually gimiluongo ni jok motimo lite jawacho ni symbolism. Giwacho ni Ruto o symbolize bad governance. Mano kigino kawachano wuon. Mabe giwacho ni ka giwacho ni Ruto must go. Giwacho ni odhi gite nyaka Gachagua nyaka sirkande te. To gima poko wang'iyo moningo bedni to watime nango nikech sani ng'eni pod waonge gi IBC. Nyocha Ruto ochuo koke e bill mar IBC motemo loko chik. Waonge chairperson mar IBC, jakom mar IBC waonge go, jalupne waonge go, commissioners waonge godo. Sani ok onyal timo yiero. IBC select panel sani ang'eni gidhi nyime gi yiero ibinjo. To gini be actually en makosa nikech chik wacho ni at any time IBC ok onego bed ni bedo gi maonge gi jakomne. To ma gima otimore mokare. Koro kwaduoko penjo ni e yo mong'ith
en ni chik oyie ne ker mondo ogwe tao to onyalo gwe tao through pressure mineno nitiere ni to chik be ong'eyo ni ka ker ok nyal tiyo to gi jalupne to nitiere procedure. Challenge maduong' emobedo ni suppose ni ker ok nyal, deputy ne ok nyal, to speaker ne be joge wacho mana niya ma is the same government. Gina Then, joga. How do we reorganize ourselves? Kineno wan kako kinde wan gi gimiluongo ni jurisprudence. And in terms of jurisprudence, wan gi kidigo matin. Chike minono wan godo gite. Wawacho ni man does not serve the law, but the law serves man. Kata mana chike minena wacho nigi. Jo-Kenya nyalo bano gite ma giwacho ni gigo konyo, wadwaro machielo. Kata mana crisis kobedo. Crisis nyalo bedo ni jogi ogwe tao te, to speaker be gitamore. Through that crisis, wanyalo duo gi chike manyalo konyo jo-Kenya mwadhi nyime. Ato bende ji osebedo ka wacho ni kaka jisundo jatend piny Kenya William Ruto nogwe tao ni seche moko piny Kenya nyalo doki anarchy. Mane na diera kose? Well, okonya ng'eyo gima dhi nyime to gima en mana ni every gimolongo ni legislative process. Process mora mar loso chik ilose out of experience. Ni mae gima no experience to ere kaka wanyalo dino mondo adhi mbele. Ana kigo to mana gik mibuogo godo dhano mondo kik otim gimoro. Ing'eni ya gima enyo sirkal masani ni en gino wuok from no one gi expect. Pile nitiere gimiluongo ni middle class e piny ni. Pile ging'e ni jok miluongo ni middle class ne gin jok ma gibo mago kok e mbui, odonje gache to ochamo sara to dhi manyime. To buok moro nitiere ni jogi kesi geni mondo ng'any pile ka gitimo ni ok en gima yot. Koro kato kobedo onge gima biro mayot kata chike ma wan godo gi dhano notho eka chike gi obiro. Koro kata obed ni ogwe tao kata ok ogwe tao, kata obed mana ni ker otiyo nyaka 2027 kes wato kwe mwadwaro, en a big lesson kendo en gima kare kendo en gima okelo siem mager ne jodito mar sirkal ni ok inyal timo gik moko ma normal, ok inyal kelo tuta milruok e weche mag governance ma affect jopiny. Kes dobedo ni ng'anyo onge, donena gima normal kendo 2027 ka biro the same thing. Iwinjo? To nikech gini timore kamae, sirkal nyaka dog chien to penjre ni to ere kaka ne ere kuma koth nochako gowae. Kineno kara mana cabinet mano biro dismissed. Chik wacho ni chik okogolo time frame ni deadline mar reconstitution cabinet. To the same constitution wacho ni ka nitiere kuma e pend chik kae kuma deadline ok okete to onego bed ni timo gino within a reasonable time. Chik oko wacho ni bang' daladi mas ker nyalo reconstitute his cabinet, but chik wacho ni ok onego bed ndalo malach nikech wan gi power vacuum sani sani kata holiday obedo ni nitiere ne wach ni holiday mwabedo garawani onge ng'ama nyalo gazette holiday kes gazettement itimo gi cabinet secretary. Sani onge jatend piny to gi jalopne to gi Mudavadi modong kanyo no onge nyal constitute cabinet ma gibed piny for policy direction. Onge appointment manyalo timore sani iwinjo. To mano gima inyo kes PSS mobedo ka jogoro mongirore modong e ministries go. Sani gima gitimo ni gin gi implement mana gik manotimo cabinet decisions manotimore mokalo. Koro wawuono ni ka gitime 1 month magi exhaust gitu koro wadhi kanyo. Ang'o ma koro gidhi timo bang' mano? Ang'o ma koro gidhi timo bang' mano? To ma iwacho ni Ruto noloso tanda ne oninde no wuon nikech kano miye opportunity. Ruto nowacho gimoro achiel niya, mano biro declared president, ni I don't believe in handshake stories. To seche miwacho kamano, tineno ni pogruok mari gi jakom en en 200,000 kende. Seche go dhano chunygi hinyore. Ka mondo iwach ni jo Kenya, government, national government mowacho unity mowacho sani ni ma gima Ruto dotimo 2022
mowacho niya, jo Kenya wadhi umbere. Ng'at mano gochona kata ok ogochona, wadhi umbere. Iwinjo mana kibayo ni wach. Kech negi tok chiel tis mana shareholder. Adwa ni mak paro no gi kanyo matin. No, we have a tieki, because this is very important. Kata mana constituting cabinet. Kane wae ministries, minister machon, ne en ga jaod bura. Koro no violate doctrine of separation of powers. Keso kinya bero jaod bura to ni minister. Kane waloko chik, nwaketo chik ni cabinet secretary is a technocrat. Ruto notimango. Jok mokelo was not technocrat, we were politicians. Koro ene mokelo the same mistake. Actually jok Kenya ng'iye ni to jok muda duogi. Ko kelo ng'ata ma en pod en jasiasa to pod en gi wach matek. Pod odhi bedo kama tek. Adwa kaw yuyo mokwongo mondi Nyakora Mugia Jwang' modh pi matin ote magi benda neno abo bedo ka somo gi achiel kachiel bang' yuyo mwakaw gi sani kik idhi mabor. Sudo nyime chonga gilo emo miacha no kama chonga emo semia sudo nyime. Dial *487*3# to get this song. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Okay. Den gi radhi. Ngoma wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaki bed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar brandi. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni
lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology also present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Nyakora Mugiajong machiegni e telo mar ariyo e twak maro mokwongo e chenro mar Rupiny Okinyi makawuono kama twak otudore kod ng'anyo mosebedo ka dhi mbele pacho kae. Kapodi ka ikitudori kodwa gi sani antiere kod welo adek e studio maro e kaunti ma Nairobi ka antiere kod Brian Okeja jatend rowere mano mar National Reconstruction Alliance Party kaachiel kod okil Kamaloka mano Charles Midenga. E studio maro e kaunti ma Kisumu antiere kod Millicent Aucho Otieno mano director mar Local Capacity for Peace International. Watwak kotudore kod weche mag ng'anyo. Bende asingoni nabo bedo ka somo moko kum ote musebedo ka uchwalonwa okinyi makawuono. Ote makamagi wabo bedo kwa somoge achiel kachiel. Kwanyalo mana yudo ote makamago. Kaloni ote makamago nentiere kod moko kum penjo mabende Brian kachiel kod wakili gi Millicent bro bedo ka duoko ka wadhi mbele kod twak marwa. Oreje Mike wacho ni Kenya dwaro lokruok maber kisiasa ma en thuolo mar ojende mondo okedne piny gikel telo makare. Kena Makabunje wacho ni ng'anyo mar rieyo sirikal masani mar Ruto gigoyo kore ne citizens. Brakuku George mar Thimlich Ohinga Migori County wacho ni mosna welo sana Brian Okeja. Brian an gima ang'e ni pod kelo ng'anyo odhi mbele. Mokwongo wacho ni en mistrust kata e keny ka mistrust osebedo to lweny nyaka bedi e odno kendo kata kenyno nyalo kethore. Mar ariyo wacho ni nyaka nyoker chak timo gik ma otimogo. Jo Kenya pok owinjo ka omulo gik manyalo duoko bech ngima dok piny. Kata chielo wacho ni iji bech mogo, sukari, sabun, chumvi, stima mago poko duoko chiena. Mar adek wacho ni jok ma ondiki e tije be pod penjore ni NSSF Tier 1 EE kaachiel kod Tier 2 EE to gi affordable levy gi to dwa konyo gi nade. Koro sirikal ni penjo ng'enya maloyo duoko. Penj na okil oler na tie NSSF Tier 1 EE gi Tier 2 EE to gi pogruok maggi. Aya ote makamano wakili owinjo. Daniel Omondi wacho ni mirima mar Nimetenga ma migoyogo miriambo mar sirikal kuhusu neka mag ji e Kware. John Otieno wacho ni penj na Brayo ni ng'anyo masani en marang'o to rowere mamuko gige ji obila owegi kose. Joseph wacho ni Jason sirikal ni otamo wang'a, sirikal ni riambo sana. Gikao jago mawakia kumoae ni oneko Kware gi riambo to gikia wundo jopiny. Ruto nyaka dhi dala an Joseph kawuok Kanyaluo. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni ng'anyo masani ochomo kumarach nikech aneno kodhi donje nyake counties to mae dhi kelo dok chien mang'eny. Rowere gi nigi kinda marach nikech thothgi are jobless. Madhi e ndarano oselokore tich. Odhi mbele kwacho ni mondo sirikal ochung wach ng'anyo nyaka koro ker many ne rowere tije mondo gibed busy. Ruto to okane kanyalo gwetao luoro nitiere ni rowere mathoth podi dhi wito ngimagi through ng'anyo. Penjna wendo no ni bende nitiere nyathigi moro mosewito ngimane e yor ng'anyo. To ka onge to mano pod okia lit manitiere. Mogik nitiere jonyuol ma ouso lopegi te mondo oter nyithindgi e skul. To bedo ga malit ne janyuol ni nyathi onegi tok tieko somo kata kapod osomo to mwandu oseuso te. Kuom ranyisi Denzel gini lit. Oberberie mana kiwinje kawadu to kochoponi to inyalo gombo mondo ng'anyo ruma. Aluo twak ka an Umoja Inako.
Makakumu Junior wacho ni ng'anyo masani en mar oketo kanyo ni #miriambo mag Ruto fake promises. Mokuongo Ruto nyocha eka okono jo Kenya ni ng'ata mosechopo 60 years nyaka dhi e retirement. Mudavadi wacho kanyo ni Mudavadi timo ang'o e ofis nikech ofis no be nochaki e tok cheka onge e katiba ma Kenya. Nyathi Kenya kata nyithi Kenya mang'eny inego kod obila to onge gima Ruto osetimo. Jo Kenya ng'anyo nikech katiba oyiene ji mar chwalo ng'ur margi to obila osiko mana ka nego ji. Ruto geno jopiny noserumo kuome chon kabisa. Apani nyocha ineno Ruto Nakuru ka jopiny wuonde ni mana mapiyo kwa tieko ni dwaro kwe wacho ni dak kweno nobede. Mirima ma jo Kenya nigo ng'eny sana. Singo mag Ruto kod gik motimo sani opogore. Mago mana moko kuom ote ma joneno mago chwalo no kinyi makawuono meda chwalo no ote makamago ka wadhi mbele kod twak moro midenga adwa na agonyi thuolo kata kamano kapok awi thuolo. Janeno moro wacho ni ilernet tie NSSF taya 1 EE kachiel kod taya 2 kachiel kod wach ni mogik ka wi thuolo mar mondo mi dhi e tije gi mamoko. Erokamano Joyce, weche mag NSSF gin gik molongo ni statutory deductions gi Ingereza. To gi weche mag NHIF. Koro NSSF nigi formula mar ng'eto kidhi chamo sara to kata mana jok manie private sector be nyalo donjo NSSF. Koro mago formula maling' ma jo NSSF manyalo apply. Wachna mogik en ni ng'anyo en gima ber. To seche mwa ng'anyo to be wanego bed wang'e ni to nitie jok ma gin gidwa mana dhi nyime gi biashara margi. Nitiere miyo ma maybe en odhi manyo school fee. Koro kiki bedi ni kidhi ng'anyo idwaro ni koro dukni te olor ni koro ji te nyaka dhi ng'anyo. Tada wuoyo hie ne osiepe wa yudhe wa ma Migori. Kes Migori kumwae wan gi tim moro ni ka ji dhi ng'anyo to koro iwang'o ndara. Mano ok gima ber. Ruto ok bi kalo ndara kanyo. Ine ma ndara kanyo bota mikalo ka in gi emergency tero nyathini e osiptal. Ine mandara no ibo kalo idhi e chiro. Koro yudhewa ma timo weche mok ber ni saa asaya mang'anyo nitiere nti ng'ene gi weld ga nyaka daraja. Gitimo welding kone gi kone monge ng'ama nyalo kalo. Rails ka. Kata mana nyaka wendo. Iwinjo. Daraja ma wendo. Iwang'o ndara. To ndara ma kada adanyiso gi gima ok ging'eyo. Ndara ma Migori no en achiel kuom nderni molos gi rang'iny mamalo. Olose 94-95 gi Italians. Ma en ndara ma portals mineno go ochak kel gi mana 2007 post-election violence. To seche ma utimo kamano to sirkal be nigi priorities magi. Nitiere gwenge magomba lam mineno tugoro ni. Koro jo Migori akwayo gi muolo ni seche ma ji dhi e ng'anyo okonyiso ni kore keth gimiluongo ni public property. To be onge gimiluongo ni public property. Property en mar dhano. Iwinjo. Koro awache mathoth to gimuolo ni sasa ma opportunity to present himself, please jo Migori kata kumora mora wawe uru kelo maundu. Kes kiwacho ni police inyoji. Chik wacho katiba wacho ni ndigi kwaluongo ni Magna translate na peaceably and unarmed. Tiere ni gikwe tionge gi ligangla gi maundu. Ko yudi gi kidi, ko yudi gi tindo, ko yudi gi rungu king'anyo to mano kin peaceful. Ko maki kata wano kinde ko maki moso iye to kiki ywagno ni bigolo to ine mani kelo ng'anyo. Koro wabedo jok molony seche mwa kedo ne ratechwa wabedo ng'at makada ko maki wacho ni ng'ani no angne ene mana gi simu to gi firimbi kende. Mondo koro kik waketh gik maseloso. Erokamano ahinya okil Charles Midenga. Millicent ka intiere county ma Kisumu kinyi makawuono winjo kaka joneno magwa bende ochwalo moko kuom ote magi kata kamano rowere giwegi gitimo ang'o e kinde gi makoro pod giramo mar mondo mi gidhi e ng'anyo. Nyaka sani koro wang'eyo ni osebed kiketo sirikal mamalo tesre kata kamano counties magwa wang'e ni county ma Kisumu en achiel kuom counties mar rowere odiochieng' manyoro nowuok kane gitemo mar mondo mi gichope log tich mano mar county ma Kisumu ka giwacho ni county
counties bende koro nyaka ket tesre. E counties kanyo nego beni itimo ang'o mar mondo mi rowere ofil ni counties tiyo maber maonge mibadhi mora mora. Mabende wasebedo ka waneno ka liekore ni counties ema bende mibadhi ng'eny ahinya. Millicent. Erokamano ahinya Joyce. Mokwongo wawacho ni kata ng'anyo manotimore e dala mar Kisumu kaachiel gi counties mamoko go watemo siro ji ni gibed mana gi kwe. Kaka gisebedo ka ging'anyo, ji biro mana gi firimbi, gi pi, to gi simu. To kata kamano gibiro gi weche mag ndiko. Wadwa wacho ni sama gibiro kata mane county magidhi wuoyo gi jotelogo, gibed ga ndiko kuom gik magidwaro, ratich gi kuonde ma weche odhiye marach, gibed ga ndiko go mondo gibed ni ginyalo bedo godo gi jotelogo piny mondo ji owuo. Wang'eyo ni kata counties kae ok en governor kende. Nitiere rang'iny mopogore opogore ma ji osebedo abeda ni ji nigi tok teko. Omiyo ng'anyo madhi mbele county gi ka gisetero ne kata governor wechego, to nego bed ni wechegi tundo ne nyaka jok mamoko ma osebedo gi tok teko to gi jogo maketho mwandu jopiny. Ratiro en ni kaponi kata ne gikelo kaka nyoro nye weche mag basari. Ji wacho ni thieth ok dhi maber. Ang'o momiyo jok matiye e osiptande ok chule yo maber. Weche aina go gin weche makoro nyaka gibed ni ondik gi piny to itero negi governor kata jogo owach ni jotend piny mondo gine kaka ginyalo timo. To moloyo jotend piny, especially the governors, kik wakaw ni ng'anyo madhi mbele counties gi gina gik ma en yamo makalo, ok en yamo makalo. Mana kaka osenyiswa ni jotelo mantiere national government kaka gitiyo gi pesa ok ber. Ringo ma ji ng'at achiel nigi mtokni kiadi to ji to nindo kech, to ji neno ni osiptal onge gik mo dhi chuno governors wagi ni nyaka koro gidog chien mondo ging'i ni pesa ma jopiny okete lwetgi gitiyo go e yo machal nade, to kik gigo mbaka. Jokenya ol gi sigana, jokenya ol gi miriambo, nikech wawacho ni Ruto riambo, to riambo ni ena gimo cascade. Osiepwa ma Brian no wacho ni gini en lweny mar kiroho, ok en mar ringruok kende. Omiyo wasiemo governors kendo watemo jiwo jopiny momi telo ni nyaka koro gichik itgi ka ng'ato kelo ni ratiche gi weche magiwacho gi nyaka koro non gi, to they have the authority to act. Action em wadwaro, ji dwaro tim makelo pogruok. Waweuru gomba kainya nikech jogi gin gi teko mar timo gigo monego gitim mondo weche oriere. Mibadhi nyaka rum, mibadhi nyaka jotelo pogrego. Kata kamano mbaka nyaka wadhi go mbele kendo nyaka watem kelo kwe, nikech lweny pok noloso gimoro. Lweny nyalo ketho gimoro dakika achiel, to mondo ichak iduogi lose, wawinjo kata weche mag ndara mag Migori go, mondo iduogi lose kawo thuolo malach. Omiyo gima temo siro ni kik waketo doke itwa jotelo owe bedo gi tok teko. Gichik itgi gini osechakore, gini ok nyal chungi, dhane ma nyaka lokre kendo nyaka gitim gino monego tim e yo makare. Let us avoid the opulence. Wawe ketho pes jopiny, watine jopiny kaka chik dwaro kendo kaka nomiwa teko mar tiyo ne jopiny. Mane weche ma aparo na nyalo wacho kaluwore gi ng'anyo madhi mbele county. Nyaka jotelo chikitgi, nyaka gitim gigo monego tim. Brian, kaduoki e twaka okinyi ma kawuono, adiera counties bende wasebedo kwa neno ka rowere koro osewacho ni sirikal mamalo ka wasetiekore godo to wabobedo ka wadhi e counties. Kata kamane counties koni bende odiochieng' manyoro ne waneno ka rowere owuok oko. County ma Homa Bay ne gitemo wuok oko to nitiere jogo manochuli manotemo mar mondo mi ogeng' gi kik gichope counties kanye. Counties to chano mar mondo mi utime yo machalo nade mondo e kinde ma koro lokruok biro e pacho kayo ko beda ni en lokruok e sirikal mamalo kende to bed nyaka lokruok e sirikal mar korgwen. Ka achiel kod moko kuom ote mineno ka joneno magwo owacho mawachno penji ang'ine ni iwinjogi. Yes. Joyce, mokwongo adwana akon oganda wa ni wan kaka yudhe ma Kenya kate gima wamiyo loyalty and fidelity en mana flag of Kenya, ok ne ng'ato machielo. Obed Ruto, obed man, we don't care. Mae mwamiyo luor kende. To ni mokataka pokadhi mokwongo ago osiepna moro mosakayo arwako kabisa. To adwa duoko ng'at mano penjo ni to be nitie nyathi gimoro ma osetho e ng'anyo. Adwa duoke niya e dala wa kata nyithindwa onge mosetho. But e dala no kendo nyithindwa ka nitie ng'ama dhi tho e ng'anyo mokwongo en an. Nikech
an asebedo ng'anyo kata kane pok abedo national youth leader mar NRA ma is led by Okiya Mtata, nan president mar Masinde Muliro University. Koro gini ang'eyo, asebedoe. To kata kane ing'iyo ka, I was not just participating, I was on the forefront. An kende no tiagas no goya kabisa ka ma lose balance ma pota aturo tienda. Pi makwarcha ilo sipwap, ane mang'eyo kada wach ilo sipwap no luoka kode kabisa. Koro wacho niya, wan ready mar timo gimoro amora mondo wa change Kenya. Wang'eyo ni dhawni ok dhi biro mayot. E gima wacho niya, gima wamiyo luor kende en ang'owa, the flag of Kenya kende wamiyo luor. To ang'eyo ni nitiere jomoluor, joma wacho ni businesses gi kethore. Ok wagomb ni businesses mag ji okethre. To wadwaro ni wakon jopiny be niya. Sama wan wasewuok mowacho niya, so be it. Kopo ni en kowatho monde government olokre watho. Gimbo jo beni sama waluongo ni wadhi ng'anyo to chieng'no king'eyo ni iseno ni dalili rach, lora dukani maber to mondo kik gik moko timre. Kaito wacho penjo kakora duge penjo miwacho mar county. Joyce, lweny mwachako ni en lweny mwadwa luoko go the system, the entire system. The entire system. Kaka wasichake gi president, pero wadhi cabinet secretaries. Sani wadwaro nyaka PSS moyierka monde rais otimidado ogol gin gech jok man lwetgi osebedo ni chilo semino mar corruption ok wadwa kata mane jok modhi kelo. E county government ka king'iyo auditor general reports matimore kanyo kae makoka kwalo otimenewa to wakuno governors wakoro kwanza governors wa kochakore gi Siaya, Migori, Homa Bay, Kisumu ni wabiro nu kendo wabiro kwaikore kabisa. We want to occupy everywhere and everything. Mo walok system ni. Wan gi MPs bende. MPs mi pesa mar CDF. To CDF ni koke omigi to tinde gidwa mana ni gichal ka gin ruodhi English wacho ni demigods. Yani gidwa mana ni onang sianda gi olugi jing'we ng'weya. Ok wadhi nang'o sianda ng'ato MP mora mora. In fact wadwaro ni CDF ya mondo duoki ogole ir MPs. Nikech iyudo ka koro MPs kawo mana niya ni jok magimiyo CDF gin jok maging'eyo. Tineno ka nyithindo chandore nitie mon lite makata nyithindgi ok nyadhi school. Koro wadwaro mokwongo ni MPs be ready. MCS nikech ineno kata mana county assemblies wasefwenyo ni nitiere chike ma ikalo to impress the governors. Iwinjo nitiere kiani ji dhi bench mag walo mago pesa jopiny emomiyo wacho niya nyaka MCS wabiro ne ji te. Koro wacho ni we are doing a total overhaul. To kendo kapok atieko wacho niya nitie ngero ma wacho ni kineno kogwal leng'ore odiochieng' alanga e yo kakalo yo kendo nitie gimoro ma is after the life, mantie gimoro madwa nege mantie ngimane. Wan kaka jo youth wan sani ongwendego waleng'ore nitie gima dwa inyowa en poor governance, and corruption, and unfairness. Yani samitimo employment cha ido manaka jo pinje mamoko mimiyo gine moke okal. Koro message to governors and all leaders, governors, MPs, MCS wabiro. Yes. Millicent kaduke twak okinyi makawonano kwa dongi dakika 5 kende to watieko twak mar okinyi makawuono bendanga mi thuolo mar mondo mi wach ni mogik kata kamano ere kaka rowere nyalo ensure ni kinde magiwuok oko ka ging'anyo to ben ng'anyo mar kwe ma onge gimoro amora manyalo bedo mar ketho mwandu mar ketho kata apaini to gin giwegi ere kaka ginyalo ensure ni gi conduct themselves e yorno mar kwe ma onge kata rakruok mar obila mora mora monyalo neno nikech kata county ma Kisumu kono wanyalo wacho ni e kinde mokalo chien e kinde mar rowere ne wuok oko ka ging'anyo ni neno ka moko kuom giwacho ni ng'anyo ok mit ma onge tiagas to ang'e ni tiagas ma kamano koba ema kinde mang'enya hinyo ngima ji to kowuok e tiagas ema koro rowere tiyo kata kod bullets mar mondo miyo ochiel moko kuom gi kod magina makelo nyaka thoe kata kamano ere kaka inyalo ensure ni ng'anyo obedo e yor kwe ka achiel kod wach ni mogik. Millicent. Erokamano Joyce, adwa wacho mokwongo ni gimoro miwacho kanyo ni jo Kisumu ne wacho ni ng'anyo ka tiagas onge to mano ok en ng'anyo mamit. Tiende ni ji nosebedo gi mila moro to gi tugo moro emomiyo ne gineno ni
ng'iyo mane gisebedo godo gi polis ne miyo ginyalo go mbaka inano. To chutho ni neno ni kata sama ne polise diro tiagas go, to ni yudo ka sama mtok polis okethre, tiyudo ka japiny ema biro konyo polis. Kendo ne waneno Kisumbwa ka jopiny miyo polis pi mondo luok go wang'e, nikech ogoyo tiagas ene makoro tiagas no lungo wang'e. Gima osekonyowa dalawa ma Kisumu ka en ng'iyo maber mosebedo, temo mar keto ng'iyo mar polis gi japiny mondo bed maber osekonyo e kinde mokalo. Kata kamano wang'eyo ni en gima sama lweny ochakore kata sama tiagas idiro no, dhano koro pache ok ti maber ahinya. Kata kamano wachako wasiro niya, sami wuok kidhi e ng'anyo, gima ne okonyo mokwongo, ing'eni sani ng'anyo sani onge jatelo. Giwacho ni gin leaderless, gin tribeless. Kendo gidhi mbele. To gima waneno ka gitimo, ineno ka gin be gitemo keto jowadgi moko mondo orit biashara mar jomoko mondo kik ang'owa, kik kethi. To mokwongo wachako wacho ni sama gitimo mano no, gimed bedo ka gigo mbaka. Kaka gisebedo ka gitimo investigation, ng'anyo masani ni en rang'iny mamalo. Kendo gigo picha, name and shame moro be dhi mbele. Iyudo ni kata polis manogo ng'ato bunde, ineno kogoye picha kendo ilande mbui, tiende ni gitemo keto gigo manyalo bedo kaka deterrence, nyalo geng'o ji mondo kik kal tong'. To apart from gin giwegi bedo organized, watemo wuoyo gi jogo ma omi teko, ma chiko miyo teko kaka polis. Polis sama idhi igo tiagas no, ng'eni mano nyathini, nyalo bedo kata watni, nyocho waneno kata man Nairobi. Omiyo watemo siro ni kik gibed gi excessive force. Excessive force ok onego gitigo. Omiyo keto kwe ok en tij rawere kende, en tij jo Kenya te. Kendo gima natemo wacho ni sama koro owadwa wacho ni gibire counties, wang'e ni gima kamano katimore to luoro moro nyalo bedo, kendo jo maundu be nyalo bedo ni gin be giikore gidwa biro. To kotim upelelezi chon, gigi gin gik minyalo geng'. Mogik, wang'e ni kanisa osebedo gi nying marach, nikech samoro giwacho ga ni sama tula dwa wuok ni tiluongo jolemo mondo bi olemo. Amor nikech rawere madhi e ndara sani gin be gin jok manigi yie, kendo ging'e ni Nyasaye ni kodgi, nikech gigore ne gigo maler, gigo maratiro. Omiyo wapod wamedo wacho ni wabed strategic. Gibed strategic, to kik gigo lweny ni kendgi, ma lweny jo Kenya, ma ok lweny rawere. Atemo siro ji kamora mora ng'ata kuma intiere, jok madhi mang'anye ndaragi, ma nyathini, koken nyathini en nyathi watni, kokamano to en nitiere kaka wariwore jo Kenya, ng'ata achiel ko hinyore to wate wahinyore. Omiyo strategies go watem siro gi jogo manigi gik manyalo wuok go oko mondo kony kelo loch maber, nikech loch maber em wadwa mondo jogi owe kwelo weche ma kaponi nitiere giminyalo timo mondo omi ng'ato kik kaw bunde kata kik kaw rungu gogo nyawadgi. Mano emonego watim. En ratich ja Kenya ka ja Kenya. We have to all stand together. Gini ok en mar ng'ata achiel, en mar ji te. Omiyo nyaka wariwre kodgi. Adoke wach mbaka mosebedo kadhi mbele mbui, nyaka gigi dhi mbele. We have to continue to expose. Iwacho ni ng'at manigi knowledge en gi teko. Omiyo nyaka wadhi mbele gi wacho gigo maricho mopondo, nyaka wagol gi wang'eng gi elela oko. Kintiere gi kituo, to nyaka kuong bi tutu, magol tutu te kiluoko maler. Mae gima ng'anyo ni dwa temo timo. Omiyo nyaka wati kamoro achiel kaka jo Kenya mondo lokruok mabro obed mobiro gi kwe, to kik wabed ni walanda kwe, ni koro lando kwe ni miyo koro wawe mibadhi oyo. Mano kendo wabro bedo ni watimo marach. Mago e weche maradwa wacho ni jo Kenya wabed kwa lemo mondo lokruok obi e yo maber, e yo makwe bende siko e pinywa ka. Erokamana inya Millicent Oucho Otieno, man director mar Local Capacities for Peace International, kuom kaw thuolo mari mar chopo e studio mar e county ma Kisumu kono mondo iriwri kodwa e twak okinyi ma kawuono. Brian, wachni mogik ka watieko thuolo marwa morumo. Kadwa kuongo wacho niya, an owuon
mama wa chieng' ma nyocha wane ng'anyo ogochona to kona ni awera gi ng'anyo takone kik ichak igochna na awera gi ng'anyo to mano gino ineno spirit man gono ema wa spirit ma wan go te ang'en kata sano wije nakwede kik ichak igochna na awe ng'anyo nikech sama gin dala wan ema nyaka wadhi mbele ka joma wagochne wa fight negi aya tawacho niya katieko ma en message makono Ker Ruto niya jopiny wacho niya ka ne ok ichiek ne tijni ka ni bira gi propaganda no kin ready tineno ka koro gino muomi wuog oko iwe jok mamoko nyalo timbre nade mondo bedie tich to kat aneno ka Gachagua bi jalupne chalo ka gima nigi excitement moro en go kasi ji wacho ni Ruto must go ningecho oparo ni ka Ruto odhi to odhi timore nade odhi donjo kaka article 146 of the constitution or outline the procedure mar ka president uguk to ngama keto wawacho ni kata Gachagua no be ok wadwar no timbre nade odhi mogik ne jo youth ado wacho niya ngeche ineno lweny magoni ok en mar Gen Zs kende mani kor Gen Zs osebedo popular but during those protests naneno Gen X naneno youth naneno ji mang'eny sana koro wacho ni jo youth niya kik iluor wawuoguru oko lweny ok en lweny mayom wang'eyo ni gik moko ngima gi nitiere ma ji nyalo lose but we must stand up for our country ka gik moko dhi maricho nyaka wachung' mowach niya ka itimo ang'owa itimo marach mane etieko matieko erokamano ahinya Brian Okeja mano jatend rowere National Reconstruction Alliance Party komin bende ka thuolo mare okinyi ma kawuono mar mondo mi ibie twak mak mana ni kinde ma wuok oko mar mondo mi ung'anyo bed ng'anyo mamuol maonge ketho gimoro amora kendo onge kelo tulo moro amora wan mamuol polise makinyowa wamuol kabisa erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mar bede twak nyakora Mugia Jwang gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono kata bedo ni rowere oseramo ni gibro bedo ka gidhi mbele kod ng'anyo maggi e kor gwenge mopogore opogore ma pacho kae wageno ni ng'anyo ma kamano bro bedo mar muolo maonge ketho mwandu moro amora kendo onge seche moko hinyruok achiel kod thoe moboneno e kinde mabiro mbele bed ng'anyo mar kwe kaluwore kod katiba ma pacho ka yiena mar mondo mi akaw yweyo madundo gi sani bang' yweyo tibo bedo kiyudo chenro mar tedo gi chiemo gi jawadwa Jailieta kik idhi mabor. At some point, I lost my path by myself, thinking that I can do everything by my own strength. And naturally, when you do that, then you're driven by your sinful self. Johnson ni pet wa mine. Johnson saizi ni my companion. Kupeana ni ngumu. Waki naeza feel lonely. Together as Wasafi, whenever we need prayers here, we can come and do a prayer. Nikikuja hapa pastor ndio alikuwa mtu wa kwanza kunishika mkono. Ni mtu mwenye akona ile utu ya kusaidia. Current state of mental health among Kenyans is actually quite worrying. I literally wake up and I feel like literally I don't want to do anything. Simba yuko hapa ndani tayari. Na ashamshika mbwa, amemkanyagia chini. Hapo ndio nilichukua jukumu nikagonga bati. Don't miss out. Catch these amazing stories and more. Download the Citizen Digital app now. Available on Play Store and Apple Store. Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Jothurwa